endi ing'ene bende jatend piny William Ruto nitiere pinje go eko mag Amerika kocha kama bende nyogi keto kokgi e weche go eko mag winjruok ma kanyakla momakore kod weche go eko mag twak mag gisebedo go weche mag thieth kod piny endo mar Amerika kama bende en iwacho ni maendi nyogi kete kokgi winjruok makama kata odoko ni en winjruok no endo ma osemiyo civil societies kata jogo eko ma joked ne ratiro mag oganda kaachiel kod kata mana okinde ma ong'eyo weche go eko mag ngima kod thieth pod onyocha ne oramo ni ma en winjruok mabro keto jatuo kaachiel kod jo Kenya kama rach komukore koda nonro maggi. Giwacho ka ni kuom thuolo mar higni 25 duto piny mar Amerika ema bro bedo kagima okao nonro mar ja Kenya mora mora madhi e weche mag thieth kendo gintiere gode lwetgi ginyalo chiko kaka giero. Okay? Ruto inks health deal amid fears Kenya will give up key patient data. Mano ni ite mar ariyo kanyo inyalo somo nyakwara mogi ni to winjruogni endi nyiso nang'o koma kore weche go eko mag thieth. Kata kamano e ite mar adek kaendi nitiere kaka achiel kuom obila go eko mabende ne odhi e lweny e piny nendo mar Haiti ma iluongo ni Benedict Kabiru pod imanyo ringre nyaka sani kama bende anyuola pod penjore ni to ringre wuodgi ni kanye. Maendi en kaluwore kod oboke ni endi miwacho ni en apisa mabende achiel kuom apisa go eko en apisa mabende ne onegi tok monj mane otim kod kweth go eko mag jo Haiti tarik 25 dwe ni endi nyakwara mogi pod ringre olal nyaka sani. Kata kamano senior police officer moro owacho ka ni ok gibi yweyo nyaka gibi giyud ringre mar Benedict Kabiru. Nyakwara mogi ite mar ang'wen kaendi en broken system why governors keep surviving impeachment. Ibro ng'ini to dibeni nitiere lothni moro kata nat moro ma samoro ok nikare ok oridore maber kata samoro koso ng'eyo mag MCAs mamiyo samoro girokni koda weche go eko kata gilothni gi weche go eko mag timo impeachment yani pudho oko governors ma ok ging'iyo gima nyalo miyo ng'ano dhi dala kabisa. Dibedni system osewuo nikech mae mamiyo samoro governors gi eki cases gi kochopo e Senate to iwito oko. Kata kamano ite mar abich kaendi be od bura nendo mar Senate ogolo siem mager kabisa ne county assemblies MCAs gi eki mar mondo mi ong'iane nyadiriyo weche go eko mag ngialruok kata drama madhiyoga nyime e kinde go eko mag pudho oko governor e telo. Okay? Ite mar auchiel kaendi en ni riwruoge ma kata kweth mag riwruoge ma kero ratiro mag oganda sani ndi koro dwaro ni mondo mi IEBC owuog oko mondo kwang'uono kaluwore koda yo manyocha negi tayo godo yiero madundo gi eki e yo mojuduochore malich mokalo mano kaluwore koda jokanyo mag riwruoge gi eki makelo kanyakla riwruoge makedo ne ratiro mag oganda. Ite mar auchiel no endo bende ka achiel kod abiriyo emibiro yude wach mane onyenyore mar jo National Council National Churches Council of Churches of Kenya mabende owacho moko kuom gigo eko magineno kaka pek ma sani miyo piny owacho mbemore piny. Okay? Ntiere kaendi weche mag ohala ka achiel kod kata mana pa jondiko gi josomo ka achiel kod kata mana katun nitie kaendi kata machienglo ntiere kaendi nyakwara mogi ibro somo mabende bro mi biro mi moko kuom lera ahinya kawuono ni endi chieng' tich abich gik moko thoth ka bende nitiere kaendi ma ipudho ma iluongo ni pulse ni endi ma mar ojende ni ibro some ka mondo ing'e gik mathoth ahinya momakore koda moko kuom ngima mag ojende weche mag rwakruok kaachiel koda dusruok thum kaachiel koda gik mathoth ahinya nitiere kanyo nyakwara mogi. Weche tuke nitiere ka bende ibro somo kendo ibro ng'eyo mopogore opogore giko mar nonro mar oboke okinyi ma kawuono ni endi kama bende mano ne en oboke nendo mar The Standard nyakwara mogi mana kaka na nyisi ni oboke nendo mar Daily Nation poko chopo ka kendo ng'e maber ni
samoro di gombo mar mondo mi ing'e ni to chalo nade koma kore boke nendo mar Daily Nation. Ne pok ochopo ka wang' ochopo tabro lieko ni moko kuom gik ma pek kata gik momi pek e ite Nyakuramogi. Mwasetelo e yango ni weche muwuok e oboke e Radio Ramogi kar chuny Jaluo. 107.1 Ramogi FM. View sasa kilituko mbayo mag dramas mapachoka tuke malombo ji blockbuster telenovela e dhok ma iniwuon ema iwinjo. Gie sani inyalo bedo jaloch maduong' gi ji pange na View sasa. Wan kod 50k milojo maka juma, nus milion milojo ke dwe kod grand prize ma 2 million miloyo. Donja View sasa ni tikod paybill number 724177. Kit namba di mari masimu ka account number kaeto kisling prabich mondo chakre tuke kod gido points prauchiel mondo kiti thulo ber mar bedo jaloch. Kaka bedo donja View sasa e ka thuolo mari mabedo jaloch bende medore. Opwodho kod BCLB license number 0000276. Timo mos Nyakuramogi ni kawuono ni endi chal ka gima wiya ne osawo ka endi koda baba nowacho koro poko deko onge gima osekethore ondiek poko chamo piny ma wach mar rieko ma baba ne owacho winjane kokale nyakalondo mar Ramogi. Baba nowacho ma en duond rieko mosiko mar Raila Amolo Odinga e weche motegno e pachoka kowuok e Radio Ramogi. Kwa sababu ya umoja ya Wakenya wote. Hiyo ndio sababu tunasema wale waanzilishi wa taifa letu walisema wanatoka Kenya iwe nchi ambaye kuna raha na ustawi. Plenty be found within our borders. Kwa Biblia hiyo ndio Canaan. Hiyo ndio Canaan. Bwana niambia ndugu yangu, tulikuwa tuambie watu wetu tunaenda Canaan. Lakini tulipofika kwa mto Jordan tukapata mamba pale. Sasa tukasema tujenge madaraja ya kuvukisha watu tukuingia wapi? Na tulisema hii sasa Canaan tunaingia sio wananasa peke yake, na Jubilee na NASA pamoja. Na ndugu yangu akakubali. Nikamwambia basi twende mbele wa Kenya tushikane mikono. Akaleta yake na nikaleta yangu. Hiyo ndio handshake ya kuunganisha wa Kenya. Sio mambo ya 2022, hiyo itakuja na itapita. Hii ni Kenya milele na milele. Manone baba nowacho chik iti ne rieko mosiko kendo e Radio Ramogi kar chuny Jaluo. Sui ne badore ma odende waru ka achiel koda Victoria Chomeka. By the way, kawuono ni endi Ramogi TV tueng'e jothumbe wa wadwa dhi ng'iyo kare dhi winjo sigana mar Harry Kamau. Jok ma hapa ni Gen Z to samoro ok ong'eyo. Gen Z ong'e mana Engineer Wood Phoebe gi Jeff Nyatanga gini. Kara kamano kawuono ni endi wadhi ng'iyo neno ni to Harry Kamau ni en ng'a. Wambe kawang' romo sa achiel gi nus kama endi Ramogi Radio kaendi wadwa gomba kama mita e nyamar weche gweko mag chiwruok e loko ngima oganda. Ngima ber ni kawuono ni endi en odiochieng' mar piny mangima ma idhiale weche gweko mag chiwruok kata International World Volunteers Day for Economic Growth and Empowerment. 107.1 Ramogi FM.
kete tugi badori go ko anjaga ibedo kajama kendo mane miere pachi Johnny Chanele mowinga sui donjo koler nyathi mapende berna Ninakupenda wewe mama na moyo wangu wote kumbuko dende waru Chips Kotimo kongo kane wa madho Kilasa chielo wari woko di kalavo tiwere Sitimu beka ne waduaro Tungwae wadhi waloso yeno wachamo kodi Odhi matina moko dawa Udende piloti kao mano wa madho kodi Mami anindo udende nyiso jo Kenya mare mukete pache Adhiambo e ala dineji Yathika rungu kodero ine mirito dakwa Ondisore nyathi ginora Nyere kodata ne leke nitindo berna Teka pok wadonje twak maro sa achiel gi nus tok yudo weche manyien weche tuke ka achiel koda weche mag ohala nitie gimoro masebedo ka penjora kae ni to be ojende wa tiyo koda mbui e yo makare nyanya komakore koda weche go mag siasa bende ineno ko ojende wa tiyo koda mbui e yo makare bende wang'e pogo gima dier koda gima miriambo bende watiyo koda mbui e yorno endo ma samoro nyalo kelo weche go mag bedo koda ng'eyo ne ng'at machielo man bathi kanyo mane pacha kende madwaro ni mondo miya pachi No. Kalameni e Radio Ramogi. No, dambo nyokelo. No. Ai. Ya wabose yo supu chaku. Ya rego nya tunu tkanyi ma do ko ya do kadek ai ya ne karo ya ai ne karo ya fuoko chak. Ai ya wa dak ganga dalani ya nya saibura ya belo ginyo le mundo konya wa nyo ni nyo ko nyombo mboga nyo lo ko nyombo tanu marane ana nga mama no nyal ko ya do ko ni ai nya tero de kanjo warwa yawa ai na madia ko kabiro hero kamana rodo dofte nakachaka uno onge ngamo kao do chako di no makata chako onge nyamadia ko kandiko ai jaber shwewe nyako ma we donje choko moni abiro choto yawa choni yoko jaber usiepa gom kwani ngomo ka ribas ingeget donge ina ka mrando bacha donge nyalo ro mi wuogo mama ngomaraj ne de bayo mago doko odokte na we ka tuegi chambayo gaga gom gaga kamia ina mondo doge mo pinyo se chido mochuro mondo doge den chika kama pinyo chide te kiki kama pinyo lere kama pinyo chide te kama chide no yama donye de rua kama no doga kakini mama kuna dini ndokani Debe poi kama pinyo chide ne pinyo chido anende kanye pinyo chido anende kanye doko no na lawa mama kuonga anende kanye pinyo chido don gidi pinyo chido anende kanye te dora ka kino ribas mama karo kiwa chie me kata mate di pinyo chido oke ba chimara mate mama ri ba pinyo chido
Pinyo chiro nagala rakodi pinyo chiro. Negala madroyo dot pinyo chiro. Riure kod bayo. Umiya gimoro bayo. Pinyo chiro. Mama riemba. Kalamende. Ibet mos, iwinjo ngolo motiap. E Radio Ramogi. Ramogi FM. Luoro chilo rangi tweche kako make kasongo ani mata tese kaka nyano rongoni nyagi kara tieno lichna tiamare nyaga chieng atomora Osera mokaindi sa achiel pod awuoro gimomiyo Manchester United maolo mogodro jiwoe moloyo Manchester United moloyo Chelsea mogo monuo mowir kendo jiwoe moloyo Liverpool modro jiwoe moloyo Arsenal mowin kiduong tiduong oromo sa 10 koda oromo sa achiel nyakura mogi Radio Ramogi Radio Ramogi Radio Ramogi Karchu Radio Ramogi Radio Karchu Ramogi Weche maka kod kacha Joluo duto e piny Luo duto. Radio Ramogi, #1 station for the Luo nation. Jodak e gweng' ma Alara Dago e sub-county ma Wendo kwano lala toka monjo puothegi kod ong'eche koro gikwayo mondo mi piny owacho kaachiel kod bad migao mochung'ne weche mag le mondo mi odonjre. Jodak e gweng' ma Old Town e kar chung ma Mvita Mombasa obuono bago ng'anyo kendo rocho chenro madhi nyime kambi mochung'ne keyo pi Mombasa Muwasco kalore gi wach nok mar pi mokwako gweng'no. Riwruok machiwola ne piny mangima AFC osingo masira gu chenro madongruok kata Infrastructure Fund miyande ne osidhi ayanga kod jatend piny Kenya William Ruto. Weche manyien gi Ochieng Emmanuel. Oyaore Nyakoromogi machiegni. Jodak e gweng' ma Alara Dago e sub-county ma Awendo kwano lal mathoth tok ong'eche monjo puothegi koro gikwayo mondo mi piny owacho kadho kuom bad migao mochung'ne le Kenya Wildlife Services mondo mi odonjre wachno. Kaluwore kod jodak puothegi madongo gin mago makoro oseketh kod ong'eche kakoro mano nyalo miyo weyo kaw giyud keyo moromo. Jopur wacho ni ne geno yudo keyo mabup kata kamano kwano ng'eche mosemedore gwengego kendo honore puothegi koro miyogi kibaji. Jojuma Nigiler. Jodagi ma Alara Dago sub-county ma Wendo wacho ni ong'eche bende nyaka sani koro kwan gi koro osemedore. Koro osebiro ka koro ketho chambgi ka bende mae koro dek wegi kod kech maliyo. Jopur ma kothe mopogore opogore ma oting'o bando wach ni kwan mathoth mag chambgi nyaka sani koro osekethi kod ong'eche ka bende gionge kod geno mar yudo keyo kata matin. Pone piny owacho koro kuwuok oko mar konyogi e riembo ng'echego. Sani kata wapuro to onge gima wago e puothe. Ong'er chamo gik moko ma kata sani kata mana dhot nono kata dirisha nono to ong'er donjo mana e ot kawo mana gik moko nyaka e udi. Ong'er gi oromowa yawa jogem konywa uru mondo wane kaka wagin nikech wago wapuro watiyo gi pesa mang'eny mondo mi wayud kaka wanyalo konyore to ok wanyal konyore nikech wach ong'er. Thomas Olich ne japur mar bando wach ni puothe thothne koro oseketho kod ong'eche ka bende wacho ni poni koro piny owacho koro huwuok oko mondo koro konygi e riembo ng'echegi to koro en kod jopur mamoko koro de wuok kod lwetgi nono maonge cham moro amora. To okang' ma koro le ketho gimoro amora cham mopur kamoro amora oketho e gweng' ma Alara Dago. Aneno kama en asad ma ka ok ong'i to dang' tim nang'o to ji mang'eny dhi Alara ka gibiro dak ni koro gionge chiemo ma ginyalo chamo. Ong'edo nyaka e disni, ong'edo nyaka e dhoudi.
Oliech wach ni ong'eche gi oko gik mane puodho kende to bende gidhi nyaka ut kikuonde ma gidake kendo gichamo chiemo ma otedi. Chiemo ginong'o mesa gilaro ka nyithindo. Inyalo ka nyithindo ringo helter skelter e gweng' kan ong'ero mag chiemo kendo giringo go. Gwen ong'ero mako pok nang'eno jachamo nyaka gweno. Mi aneno ka jo wildlife ang'eni le en gaber kendo ginyalo konyo. One ung'e situation kako nyalo mak ong'er gi ng'e timo ginang'o. To ka kamano idhi dak ni chiemo onge sama kama chiemo onge ngewe jabe maonge. Miyo kaura no kang minyalo kao. Maeno sikod Rispo Pio kachiel kod Eric Opio. Bende wacho ni gin kaka jopur wan gionge kod geno moro amora e yudo cham nikech ong'eche bende nyaka sani koro simonjo puothegi kendo koro ketho duto. Ong'er ng'eny e gweng' ka sasa, ong'er ketho cham, ong'er ketho oduma makore ka iko, ong'er pono lembe tendeng, ong'er donje udi, ong'er chamo nyaka gwen. Wakwayo sirikal mondo nwang' kaka nyalo konyo wachni nikech gini dinego jo alara dago gi kech to pur e gimwa chamo ka. Wakwayo sirikal one kaka nyalo konyo wachni, nono to wadhi hinyore kabisa. Gikwayo piny wajo ka okalo kuom pisno mochude ng'iyo lego mag bungu ni koro wuok mapiyo piyo kendo koro resgi. Ong'er ting'o nyaka nyithindgi matindo tindo. Ong'er jak muodo oduma matindo mapok odok tado. Ong'er jako muodo. Oduma mosechako diyo ong'er jako keto piny yawa. Sani chuno ni koro wadak adak e puodho. E puodho onge sami ndoke dali lengo ng'ei matene to ng'er. Lengo ng'ei matene to ng'er. Kibaye ni tene wiyen. Ka wiyen tene iniang. Ong'er tieko wang' ni waonge gi keyo. Wang' ni waonge gi ne Nyakalondo Maramoi kuke kaunti ma Migori. An Jojuma. Jodak e gweng' ma Old Town e kar chung bura ma Mvita Mombasa buono bago ng'anyo kendo rocho chenro madhi nyime kambi mochung'ne keyo pi Mombasa Muwasco. Kalure gi wach nok mar pi mokwako gweng'no, gikoni mokuomgi pok oyudo pi mawuok e mfereji thuolo mar dweche 4. Gino ma gikoni koro ketogi gi garama mapek mar ng'iewo pi miuso gi mkokoteni ma bende nengone gikoni ni malo. Joja Okonegeler. Hao wakubwa walioko ndani ya ofisi tukiwatumia message hawajibu, tukiwapigia simu hawashiki. Sasa sisi tufanye nini? Watu mpaka miezi 4 na miezi 5 hawajapata maji. Ni haki hii? Mano Mohamed Hemed mena chiel kuom jodak e gweng' ma Old Town e Mombasa kachwalo ng'ur mare kaluwore gi wach nok mar pi mokoni osebedo midhiero e gweng'no kuom thuolo malach. Sisi huko kwetu chini hatuwezi timba visima. Kote ni sewage lines, muamini munao watu wasije waleteni waulizeni. Hatuwezi timba visima, na hata tukitimba visima maji yale pale. Maji haya yaliyoko kwenye kisima yana chumvi kuliko maji ya baharini. Hii si haki wanavyotufanya watu. Na kwa nini kutufanya hivi? Kwa kuwa hizi ni area za maskini. Area zao za matajiri ndio wanaopelekewa maji. Wao wanalipa dola, sisi tunalipa Kenya maji. Kana giloso gi jofwamb weche, jadak Lamin Somo koni moko kuomgi pok oneno pi fereji thuolo mar dweche 6 ka koro gichano bago ng'anyo mar atipo ka diponi tend Muwasco mochung'ne keyo pi Mombasa biro rem winjo ywakgi. Maji ni uhai, maji ni haki yetu. It's not a favor. Alafu msisahau Old Town sisi ndio tofauti tupewe first priority. Sisi jamaa hatuna sehemu ya kuchimba visima. Zaidi ya miezi 6 kuna watu hajui tuone la fresh water. Tutawapa siku 7. Hii shida iondoke. Ikiwa haikuondoka kuanzia Madubaha mpaka upande wa Fort Jesus kule, kila mtu atatoa mita yake, tuzitie katika mkokoteni, tuwarudishie wenyewe mita zenu. Komachielo ne gikoni gi chich ni chalne nitiere mibadhi e wach keyo pi ni mar joloko hand pi to dhi nyime kod ohandgi kaka pile kendo pok ne gibedo kod ng'ur mora mora. Pale Nyali Bridge ukenda lori hizo, nyumba za maji za maduka zimfungwa, duka kama hizi za uza maji zote. Maji wapata wapi? Maji wanunua kwao. Mtu atoe 30,000, 50,000 ajazwe lori, aende kauze malori 5 6 apate faida. Na sisi tumechoka sasa. Imeambiwa hata Kiarabu asubru hudud. Subra zina mpaka. Zikivuka mpaka huwasubiriki. Magine giwacho kako machielo to giseo jotendgi mag siasa kuom rem ka okang' mar kelonegi lokruok. Stories za 2 term 3 term hakuna tena sasa. Zile manifesto mnazotuletea za urongo kwamba mtatushughulikia hatuwaoni wala hatuwasikii mkitulalamikia. You are calling us for public participation na tukija tukitoa rai zetu hakuna anayetushughulikia. Imagine hivi vifo vilivyoingia hivi sasa, hata maiti zetu sisi tuwaziosha kwa maji ya chumvi, zile sabuni pia haziwashiki, tuwapeleka chini ya ardhi. Nyinyi huko mnajua mnavonufaika. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, An George Aoko.
Riwruok machiwo hola ne piny mangima IFC osingo masiro aguch chenro madongruok kata infrastructure fund mende ne osidhi ayanga kod jatend piny Kenya William Ruto. Ma ibiro mana ndalo manok tok sidhi ayanga guluno mar omenda maromo shillings trillion 5 mabende osenyuolo penjo mathoth kowuok kuom jopiny. Martin Onyango Mioler. Alongside the National Infrastructure Fund, we will establish the Sovereign Wealth Fund to give full effect to the constitutional principle of intergenerational equity. Mago weche mag jatend piny Kenya William Ruto thuolo machuok mokalo chien kane odok ne aguch dongruok mar Infrastructure Fund kod mano mar Sovereign Wealth Fund kowacho ni agula ariyogo biro konyo e dhiro chenro mag dongruok. Twak mar Ruto gi tend IFC odiochieng' ma kawuono e boma Washington DC omedo ler e lek mar weche mag keto mwandu e pachoka. How are you? Very well. You're well? Asante sana. Now we are in Washington. In your country. Chenro manyien mag yudo sir kaluwore gi jatend piny William Ruto oriwo kanyakla kod sidho agulu mar Infrastructure Fund komakore kod mano mar UBIA duto mabiro konyo e duoko piny gope ma piny Kenya nigodo. It will fulfill our manifesto commitment to rebuild Kenya's infrastructure while reducing reliance on tax and debt. Piny Kenya geto yudo lipot moyiedhi kowuok e riwruok mar IFC mabiro pedho twak e kind riwruoge ariyogi ka en okang' ma koro biro nyuolo weche mag dongruok. Tok ma kamano koro biro riwo kanyakla yore mag duso alap ndeke ma JKIA e bwo chenro mar PPP kanyakla kod yaro apaya madongo e kind mamoko. Ne Radio Ramogi, an Martin Onyango. Okang' ma piny owacho kaunti ma Nairobi olando mar medo kwan omenda mibiro juogi jogo machungo nyamburko e chuny boma koke shillings 300 nyaka 520 okochakore dwe mar abiriyo higa manyien osenyuolo paro mopogore opogore kuom jodak, weg nyamburko kod johala e boma ni ma Nairobi. Omenda no motisi ni parking fee. Evans, mimi normally ni kasi ya taxi. Kwa hivyo siwezi lipa hiyo ni parking. Mimi ni kuja na kutoka. I get the logic that they're saying, they want they want to decongest the city. Things are tough now, bana. Guys don't have money, The average mwananchi, most of the guys parking in Tao, you're parking for business, and businesses are not making money. Main bango dubure county ma Nairobi podho yore mbiro tigodo e timo chulo ne chenro mag piny owacho county ma Nairobi ka sirikand county no bende geto choko shillings bilion 46.9 higa ka higa. Madereva kama umepatiwa gari unakuja kupaki na hiyo pesa itakuwa hiyo bei ni ghali mno. Mimi naionelea kwa wananchi ama sisi wenye magari tunaumia sana. Hiyo ninaona it is unfair. Jackson Mutesia Ndaka, hii ni mwanabiashara hapa jijini Nairobi. That is almost more than 7%. Ama hata wange-reduce, maanake mabiashara yetu na uchumi sio nzuri. Jalup jatend piny Githuri Kindiki nyogolo siem na jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua e nyayo siasa mag akwede gwenge mag masawa ma piny Kenya mano Mount Kenya. Kanulusi kaunti ma Meru, Kindiki nyowacho ni Gachagua osebedo kalando siasa mag akwede nyaka ni thiche oko e apisi. Ukwayo jodak ma masawa ma Kenya kod jotendgi mondo kik sir lwedo Gachagua kod joge manyayo siasa mag akwede. Kuanzia sasa hatutakubali siasa ya ujinga, siasa ya vurugu, siasa ya fitina, kuchoma mali. Sisi tunatafuta mali, tunasaidia wananchi kutafuta mali, na hiyo mali ni ya kutusaidia, sio ya kuharibiwa na moto na vurugu na fitina ati kwa sababu ya siasa. Na mwenye alikuwa na hiyo fitina amefukuzwa serikalini, ametoka. Sasa anapiga hiyo kelele akiwa nje. Okwayo jotelo mondo mi orang mapek weche mag chwalo dongruok ne oganda karago siasa kinde duto. Na viongozi wakichaguliwa, sisi tunangojea uchaguzi wao mwingine. Ule amefanya kazi tunamrudisha, ule hajafanya kazi tunamfukuza. Hapo katikati ni mambo ya maendeleo. Lakini nimeona hivi karibuni kuna siasa imeanza hapa katika eneo letu la Mount Kenya. Ati sasa tumekuwa watu ya kutupa mawe, kuchochea vijana, kuchoma supermarket ambayo imeandika watoto wetu hapa, kutumia vijana kufunga barabara mpaka wanabiashara wanakosa mahali ya kupitisha bidhaa zao. Hiyo mtindo imeanza hivi juzi. Kati ya marais ambao wametawala nchi yetu ya Kenya, Rais Ruto ni 5. 3 wamekuwa watu wetu wa Mount Kenya. Kwa sababu kama hutaki kiongozi unangojea siku ya kura unamtoa na kura yako. Ni Karamogi kawatieko mage moko kuom thundweche manokelo ni elak sechege. Jodak e gweng' ma Alara Dago e sub-county ma Wendo kwanolal mathoth
tok ka ong'eche omonjo puothegi ka koro gikwayo mondo piny owacho kaachiel kod bad migawo mochung'ne le Kenya Wildlife Services mondo mi odonjre mar konyogi. Jodak gweng' ma Old Town e kar chung' bura Mvita Mombasa obuono bago ng'anyo kendo rocho chendo madhi nyime kambi mochung'ne KOP e Mombasa Muwasco kaluwore gi wach nok mar pi mokwako gweng'no. To kod riwruok machiwo hola ne piny mangima AFC osingo masira gu chendo mag dongruok kata Infrastructure Fund mayande ne osidhi ayanga kod jatend piny Kenya William Ruto. Mani mokeli giko mami weche manyien adimba wa tudre kendo koromo sariyo ne weche manyien machuok sadek ibiro do weche kaka gituch e kor gwenge. Mago ne weche manyien kokale Radio Ramogi. Radio Ramogi, #1 station for the Luo Nation. Bimanyo gas mopodhi e nengo moyweyo. Yud men gas 6 kg mabiro set kuom siling 2,999 kata 13 kg set kuom siling 7,500. Yuatole namba 0728 096 666 sani. Kenya yote, popote uendapo, gari ni Hilux. Miaka nenda, miaka rudi, barabarani, shambani na hata mjini. Hilux inanguruma. Wakulima wanaiamini, wafanyabiashara wanaitegemea. Kuendesha Hilux ni kuendesha nguvu, imani na uthabiti. Milima na mabonde, Hilux inapita. Na sasa kuna Hilux Owners Club. Hapa mambo ni moto, offers ni kibao, service kibao na partnership deals huwezi pata kwingine. Ni zaidi ya gari, kuna high advantage. Kujisajili piga *519 *44#. Narudia piga *519 *44# au tembelea tawi lolote la Sifao Mobility kote nchini. Karibu ndani ya Hilux Owners Club. Weche tuke e Radio Ramogi gi Milton Ochieng. Jaloch mar gwech mar cross country Maureen Chebor kod nyawadgi ma jaloch ma Chepsaita e gwech mar kilomita 10 Samuel Chebolei biro rakore ng'wech mag Chepsaita cross country ma biro timore odiechieng' ma kiny e boma ma Tarbo e kaunti ma Uasin Gishu. Ng'wech ma kamano kelo kanyakla jong'wech maromo 41 mawuok e pinje maoko. Chebolei biro siro loch mare mar kilomita 10 kama biro rakore gi Robert Kiprop kaachiel gi Matthew Kipkoech Kipruto kaachiel gi Martin Kiprotich mawuok e piny Uganda. Eka Chebor bende geto siro loch mare kobro rakore gi Rispa Cherop ma Uganda, Jacqueline Roticha to gi Rebecca Mwangi. Wenge duto koro chomo ng'wech ma kamano kama bende joloch mag Afrika Lopang Oante mowuok Botswana, Collins Kadima mar Afrika ma Milambo to gi Ismail Lukman ma Djibouti kaachiel gi jong'wech mamoko osedonje pacho ka motelo ne ng'wech ma kamano. Komachielo bende ni jata tuke ma Kipchumba Karori Volleyball Tournament e boma ma Eldoret Paul Bitok osingo ni tuke ma higani dhi bedo mano mapek mokalo dwe nieri mar 12 ka gidhi chakore tarik 19 nyaka 21 e boma ma Eldoret. Jalup president mar riwruok matayo tuke mag volleyball e pacho kae noero bende wacho ni ikruok osechopo e okang' mamalo kendo nyasi ma kamago biro bedo e rang'iny mar piny mangima. Maandalizi imekuwa nzuri sana. Tumeweza kuanza registration ya team na mpaka sasa hivi ile kategori ya self supporting tumeweza kupata timu 40. Kwa ile kategori ya senior tuko na timu 12 kwa upande wa kinadada na vile vile kwa upande wa wanaume wameweza kufanya registration timu 12. Kuna kategori ya mashule. Tuke makamago igeno ni biro kelo kanyakla jotugo mohewo 200 kowuok e piny Uganda, Kenya to gi Tanzania gi Sudan. Interest iko juu sana kwa teams. Last year tulikuwa na 122 teams na kulingana na registration vile inaendelea itafika 200 teams. Tuko na teams kutoka kule nje. So mwaka huu imeimarika kila kitu na ngojea tu tuanze mchuano tarehe 19. Sit Ayanga
kama tuke makamano biro timore ayanga kawuono ka Bitok wacho ni kwan mar jogo eko mabiro tugo oseyangi ni malo mokalo. To kodhi weche mamoko en ni klab mar Migori Youth sani koro yaw fuok maduong' mar point abicha ewi lig maduong' mar NSL kaluwore kod loch mar gol 1-0 manye gilogodo Fortune Sacco odhiambo manyoro. Sani koro gin gi point 26 ka gitelo ne tim mar 3K manie thuolo mar ariyo mabende nyolo tim mar Kibera Black Stars gonde 2-0. Loch manyolo godo Kibera Black Stars koro wegi e thuolo mar 14 gi point 13. Lig ma kamano bro dhi nyime chieng' Jumapil. To kodhi weche mamoko bende en ni bedo oko mar jatugo masulwe mar Liverpool Mohamed Salah kuom tuke ariyo moluwore en gino manyiso ni ng'ata ng'ata e tim mar Liverpool nigi thuolo maromre. Jatugo nero ma bende wuok e piny Misri ne ok otigodo e tugo kindgi kod West Ham United kaeto bende ok ochako tugo e amodhi mar gol 1-1 gi tim mar Sunderland. Maeri ne thuolo mokwongo e historia mar ngimane e paw tuke ma Anfield kama osewe Mohamed Salah oko mar tuke ariyo moluwore. Kapten mar Liverpool Van Dijk kano penji bang' tugo mar Sunderland nowacho ni bedo maonge Salah onyiso ni ng'ata ng'ata nigi thuolo marom e klab no ero mar Liverpool. To koro wang'iane duoko mar lig maduong' ma piny Ingereza tugo manogo otieno mokalo tim mar Manchester United nodhi amodhi mar gol 1-1 gi tim mar West Ham United e tugo manogo e paw tuke ma Old Trafford. Gol makende mar Manchester United nologi jatugo Diogo Dalot kaeto mar West Ham nologi jatugo Magasa. Magi weche tuke an Milton Ochieng'. Awinjo weche tuke gi Milton Ochieng' e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Wamedo bero channels magwa e Go TV. Yud mor kineno tuke mapacho ka moting'o Lazizi kod tuke mag adhula mag EPL football e Supersport. Di star 423# mondo tud channels magi e Go TV value e nengo moluar mar $599 kende. Go TV, love it. Mbalariany mar KCA chiwo tiegruok e rang'iny mamalo. Kidwa chopo lek mari, chop main campus maro mayudore Thika Road, Nairobi, Nairobi CBD campus Monrovia Street, Kitengela campus, Capital Center, Western campus yudore Mega Plaza, Kisumu City. Tudri gi KCB Bank Assurance Intermediary kokale namba mar 07110087000 kata WhatsApp namba 07110087000 kata limbad bengi mar KCB mantie machiegni kodi mondo ifweny yo mayot mar yudo kumba kawuono. Yisa chiwo kony no jende mapidho rech kokale tiegruok michiwo e yor lwedo yani technical training, ng'ado paro kod chiwo lai mamedo yuto no handi mar rech. Ndikri nono maonge chudo kiywa tole namba 0800723 Bas nyakwara mogi dakika 20 kanyo ndo toke sachel yekinde ni ndiadwa ni mondo wepani kanyo ndo ni Airtel happy hour podio nyime koro mondo miyud bundles go ikoma bro teri kuom thuolo mar sachel mangima kai timo gimluongo ni browsing kati dwa mana timo gige content social media ubedni dwa dhi TikTok live, Facebook live magi te bro yudi. Samoro bende injago nendo ma samoro loso content dwa ni upload to internet go inoma kiki bed gi wasiwasi ni mara Airtel happy hour nitie mondo mifomo de maber kabisa idio star 544# customers kata inyalo tiyo koda my Airtel app mar mondo mi iud sani mano mabroteri kuom thuolo mar sachel mangima gi shillings 19 kende. Kopogore gi mano seche adek kidwaro to itiyo mana gi shilling 45 kende kokalo kanyo endo e happy hour koro kidio star 544# kasto ibro yero kanyo endo option number 2 sawa broteri kasto chako idhido kanyo unlimited happy hour broteri kanyo maber kabisa nyakwara mogi. Airtel bado tuna grow to kick we will ni asebedo kanyisika ni kadiponi injago nendo manyoti eko class 12 kata nitire kaka nyathio tieko class 12 tidwaro ni mondo mi iga manyien odonje somo direct kiko ketsa to KCA University nitire kaendi mar mondo mi ochop lek ni endi sawa KCA University ni endi enemo unlock your potential koro gimitimo yota registration kata intake mara due mara achel dhiyo nyime nyakwara mogi sani endi koro yuane na tole 079 aboro achiel adek aboro mano 0709 813 800 kata inyalo oro ote mar mail
callcenter@kcau.ac.ke kata inyalo limo mbui mar www.kcau.ac.ke sani mar mondo mi obed makare Nyakwaramogi. Campuses wa nitie Ruaraka, mano main campus Thika Road ka, nitie Nairobi CBD campus, mano Monrovia Street, wan gi Kitengela, na jogo ekoma samoro nitie Kisumu kod aluora mare, Mega Plaza, ibro yudo KCA University. Aduogo mondo anyisi ni to gin moko kuom qualifications mage manyalo mi courses mage e kiwango mage. Gima duong' en ni January intake dhiyo nyime, koro KCA University unlock your potential. Nyakwaramogi oromo kaendi saa 1:25. 7.1 Ramogi FM. Weche tuke dong' ameno seru. Isetieko weche manyien? Asetieko weche manyien, ma weche tuke be nasa weyo. Dongina ka Milton emo somo weche tuke kosi dwanang'o? Ya, koro kigine agina. Awuoro gimomiyo in gi chir mar rwako law Manchester United. Gokinyi. Manga yao. Kiro kidhi adhiya bwana. Dwawe ni setieko. Tigoro chir kanye mar rwako iluongo ni law Manchester United gokinyi sani. Ni agola ng'o? Chir mane mar rwako law Manchester United gokinyi sani. Tuma penji ni? Inya penja gino. Tuma penji ni? Ati ni agolo chir kanye. Kwani ikiaga utekuma wango. Kapok adhi kanyo, adugo nyisi. Ada kuonga miyo poch gi pak timbe ariyo mawuok Nyanza. Yes. Tim ma Migori Youth gi tim mar Mofa. Nikech Migori Youth king'iyo NSL gi sani, Migori Youth yapani gitimo gimonego gitim. Kendo semana go gidichiel kende, giselo tuke aboro, giseuka modhi diriyo. Gin gi points 26 mesa mar NSL. To dir kanyo nitiere moromo mienjo kanyo iluongo ni 3KFC. Yes. 3KFC ni ositugo tuke 11 oseo win auchiel odro adek. 3KFC ni wuok kanyo? Hapa en mar joma sawa. En mar joma sawa. Kamano. Aito wantiere gi namba 3 Mofa. Bende ositugo tuke 11 oselo 5 odro 4 owito 2. Mofa ni Michael Olunga Football Academy. Koro aparo ni kaka NSL dini ang'eni wuoth to pod bor. Yes. Giyie gidong' mana malo kanyo. Nikech kang'iyo moko gi. Kwa hivyo team ma timo maber kanyo dipoka obiro Kenya Premier League. Dipoka obiro Kenya Premier League. Koro itemo nyisa ni team kaka Migori Youth en elum. Ntiere en ochoni onya bide lum. King'iyo kama Kenya Premier League. Kenya Premier League en elum. Sani waluonge ni en elum. En elum kamano. Manyiso ni ko wuok mobire league. Kamano. To chalo kaka Leeds manyo wuok elum. Mobiro mogo Chelsea. Kosi wachera goya. Kusat mo kawinji. Koso chal gi Grimsby mano wuok kucho mogo manyu mogo ligi ne Karaba. Maka leagues mopogore. Koro. Aparo ni mano ber. Mano manyiso ni vijende watimo kinda kendo bende ging'iyo mbele kendo gitimo gimowinjo. Koro Migori Youth gi Mofa wan olamo mondo at least wabede gi dabi mawuok e Nyanza mang'eny. Ka koro winjo ni simo Gor Mahia goye gi Mofa, Migori Youth goye gi Gor, ing'eni mano koro chalo Sony Sugar machonje. Koro kama gintiere no. Okay. Gima kama kamutegno. To Jumapil wago Mashemeji Derby. Mashemeji Derby by the way Jumapil. Onindo. Wang ningeni ma nyaka dhiye. Nyaka wadhi nyaka wadhane. En mar 98. Na neno kata ka giwacho ni nitiere kaka Jakadala dhi bedo kanyo. Tinde gitemo mondo seche maji ka opira poko chakre to gimoro johera mag adhula to bende diere kanyo seche maji di half time cha bichak igwele matin mondo gikelo mor ne jotugo koro Gor Mahia ang'eni giwang'a ahinya nikech APS Bomet nogo gigonde 4-1. Koro ang'eni gidwa dhi go iluongo ni derby maduong' Eastern Central Africa. Yes, juu Southern Sahara ken Limpopo kake pake gacha. En chieng' ang'o chieng' Jumapil. Koro bro bedo kanyo. Hapa ni koro ber kendo koro to anyalo gonyi mondo idhi. Idwa umang'o na penji ko la Manchester United gukinyi sana. Ero Man U. Ero Man U. Nitie gimoro mapenje Facebook kae. En tiere koda video. Adwa ni ji omiyane na duoko. Kech jomoko duoka gi mirima. Tok ber. Opira okete feelings. Penja no kendo. Ngato duoka gi mirima. Penja ne? Penjo niya. Ang'o momiyo Manchester United ma ogodro amodhi kendo uwuok gi point adi? Achiel. Ok owuok gi lwete nono. Owuok gi point adi? Ang'o miyo kogodro to ji wuoye asasa moloyo kaka ginya wuoye wi Arsenal ma samoro loyo tim moro manineno ni tek kendo ji oklosi ewi Chelsea morodhi gi tim mathis mowuok e lum.
Ang'o matimo? Ija kinyo. Ng'ato duoka. Ija kinyo. Ng'ato duoka gi feeling kae. Niya, wuoye nikech dhogi ma samoro rachga. Kod nyiego ma in go gi Arsenal. Ana oke gi nyiego gi Arsenal. Ing'eyo niya, gima miyo walose Atito. Season ni team mosewuotho gi calculator. Malo manyo mane? Calculator ni ka wago ng'ane wigni ng'ano kier wikcha to wadonjo ka Chelsea. En man jomani wuotho gi calculator pile. Cheng Everton. Ingini mpira en kwano. Ang'o mudemo nyaka wuoth gi calculator. Mpira en kwano. Cheng Everton. Ne uwacho kanyo niya ni koro Everton wadhi go nikech koro ji osetugo weekend. Koro wan Monday wago Everton. Warom gi points marom gi Chelsea. Ang'o mano timre? Mani no lose. Nyoro bendo chako wuotho gi calculator ni koro Chelsea ni nyogoe gi Leeds. Koro ka waloyo to wadhi bedo ka warom gi points. Mano koro biro machiegni gi top 4. Calculator kiburi. Ing'e gima timore? Number 1 one season ni ok wang'iyo tugo gotieno. Okara defend. Ok wang'iyo. Udwaro ali kick off. Obedo godiochieng'. Kosudo no nywandu gi. Wahero gik maler mikao gi ler. Kodi ma gotieno. Moko michiew gotieno gokinyi tiyudo niya idwoko lokore kaka ne en utelo. To kichiew tiyudo ka koro chako yombo. Indro. Mago paro nwa 2007. Koro wandi. Okwero. Koro wadwaro gir godiochieng' ayanga. Wandiki ne jok mapango fixtures mondo ketnu gini godiochieng'. Ka chieng' rieny. Iloko gigi keto wani watugo gotieno, chunyo tieno, gima ok wang'iyo go. Ikonyo mondo nubutuge midweek. Lakini gima mora ni wasechako pick up. Kamano. Kech mpich wa mwana wago chunyo tieno no walose. Mara riyo manyo wago chunyo tieno wago draw. The next one modhi go gotieno lose choth kendo. Nego ng'ato. Ntie jara mar Manu. Owache dier kabisa. Winja ne gima wacho. It is shocking. It is unacceptable. We've taken 1 point from Everton and West Ham at home. The only reason we beat Palace is because they played on Thursday night and they were dead on their feet. Yes. Even Amrim admitted it. The reality is, we are what we are. We're crap. We're crap. We're playing really crap. The last good game we played was Brighton, and that's because Brighton let you play. We're playing really bad. Really bad. Mado ya TikTok cha. Mano ja Manchester United na Manchester. Goldbridge. Owacho ni Goldbridge ya TikTok. Tugo kene manu tugo maber. Mano weri go. En mar Crystal Palace. Mano kiki. Nikech Crystal Palace not the France. En nga kamano. Jo Crystal Palace not the France ko duogo. Uido ka giol. Mano content creator. Yoko gari yoko machien. Ma dier. Koro. In bende inyalo question gimomiyo nwa go draw gi West Ham. Ineno nuweyo West Ham mum. Wan wayo West Ham. Uweyo gang. To kwago hega kaka sade. Yini West Ham weyo. To the season wasemule. Tang nwa nena ni European trophy mora maunu. Wantiere godo. European trophy. Okinene? Mane. Okine kubiro. West Ham osemako European trophy. Osewinango, nikech osewin. Conference League. To Conference League be gimi tugo yawa. Chalo gima Chelsea no win. No, dongeni European League. Eni to ben gimi kwano. Tang nwa maru here. Wan gi Golden Cup. Ere kaka Arsenal. Wan gi Golden Cup. Bana, awe European trophy. Be ungo. Okine kubiro. Nyaka imagine niya gimoro fachadaga. Ditni. Ni igni te. Manyaka ni Arsenal chakre. Igagana chiel kia parapera ngogi patopu. Kamano. Pokumulo Champions League. Kwani Arsenal kende mapokumulo Champions League? No. Arsenal kende dong gino ngata chiele. Forest osemule. Dong ngata chiele matinge. European League. Ngata chiele matinge. European League. Nyaka West Ham osemule. Ta penjinia. West Ham no kata kwago kode draw. Sawa. Iwinyo. Ang'e maber ni Beleka. Ateta uchiegni tete. Uchigni tetni. No chigni tetni. Ateta uchigni tetni. Ni brogoe. Uplan lose karang. Wanyisi. Unaanza kufuatilia inakuwa ni next week. Ikiwa ni next week ya hii Ijumaa, ukirudi tena Ijumaa unakuambia next week. Ukija kwa next week ya hiyo Ijumaa, tena ni next week. Sasa hatujui English ya next week maana yake ni nini? Bana de kumidi. Mane chingo bonus. Wendy Jokopere. Moyo mkunjufu twakutolea. Yururu tokea, utapesa, ingenya ni wabali.
Wapako Nyasaye gi wende jokopere. Chenro makelo ni gweth mathoth, wende jokopere. Wende jokopere. Chenro maketi machiegni gi Nyasaye kiwinjo wende mamit mag pak kod dend, wende jokopere. Jumapil ka Jumapil kochakore saa 12 odhiambo nyaka saa 1 otieno. Yud thuolo mar winjo wende mamit mag jokopere kochanni gi Lydia Akoth. Wende jokopere e Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Bas manakamano nyakwara mogi kapoka dhi achiel kachiel mar mondo miami kanyoendo weche mag ohala. Adwana par ni kanyoendo ni Airtel Happy Hour dhi nyime. Sani endi wane Christmas, samoro digom kata mana WhatsApp call, video call ne ng'ato mantiere oko inyise no kelni gimoro. Kupogore koda loso content e social media. Sani endi koro Airtel Happy Hour ni endi en bundles ma unlimited. Onge koda giko mare. Siling 19 mi bundles ma teri nyaka 1 hour duto te nyakwara mogi. Koro inyalo yude. So silings 45 kende mi data bundles maburo teri nyaka seche 3 duto te. Koro maendi en gima oyaw thuolo ma oyanga mar mondo mi FOMO odhi kaka dhino endo nyakwara mogi. Koro gimitimo yot mondo yude idio *544# to bas kata itiyo koda My Airtel app mar mondo mi obed makare kodi. To maduong' mogik en ni ka ionge koda sim card mar Airtel mae kinde gi Christmas ni endi kata holiday ni mar mondo mi inyiew sim card no endo mondo ichak winjo mit ma jok mamoko bende winjo. Inyalo watch gik mopogore social media kata mana YouTube kata mana idhi TikTok live ma onge gimoro ni data ngadi. Airtel bado tuna grow. To na wachoka ni KCA University Unlocking Your Potential ni koda gimiluongo kanyo ni January intake 2026. Koro programs nitire kaendi mag somo mopogore. Wantire koda somo wechego eko mag lony manyasani mano technology, wan koda wechego mag art and social sciences, business courses nitie kachiel koda kata mana training ma ichiwo koda ilungo ni KCAU Professional and Technical Training Institute. Kasto bende inyalo yudo gi kide dieny mar certificate, diploma, degree, masters kata mana PhD. Koro pare ni nyalo somo full time, part time, distance learning bende nitie kachiel koda weekend bende inyalo somo. Awacho ni wan kire koda January intake mabiro chak sani mar mondo mi obed makare. Kata doko ni nitiere May koda September, to ka in jago nendo madwaro somo ma chakore January to chak sani. Degree ibro kawi ka in gi C+ kadhi nyime, diploma in C- kadhi nyime, certificate in D+ kadhi nyime. Certificate mas craft certificate ma imi penj koda jonek ikaw ja D+ kadhi nyime. Artisan certificate mano tij lwedo mabende jonek ema miye penj ya in D- kadhi nyime. Koro mana kaka ranyisi cha yuatole 0709 813 800 mano 0709 813 800. Kata inyalo oro ni mail sani e call center at kcau.ac.ke kata limbui mar www.kcau.ac.ke mondi team application mari mar January intake. KCA University, unlock your potential. View sasa kini tuko mpayo mag dramas mapachoka tuke malombo ji blockbuster telenovela edhokuma iniwon ema iwinjo. Gie sani inyalo bedo jaloch maduong' gi ji pange na View sasa. Wan kod 50k milojo maka juma, nus milion milojo kedwe kod grand prize ma 2 million miloyo. Donja View sasa ni tikod paybill number 724177. Kitamba di mari masimu ka account number kaito kitling prabich monchakre tuke kod points prawchiel mundu kiti tulo ber mar bedo jaloch. Kake bedo donja View sasa eka tulu mari mabir jaloch bende medore. Opoda kod BCLB license number 0000276. Seche duto kamoro amora ndalo duto ohala makare mwandu mathoth weche mag ohala e Radio Ramogi kar chunjano.
Machiegni e winjo weche mag ohala, nyinga Roda Odhiambo. Piny owacho ma pacho kae odok ne dwaro mare mar uso shares kata pok mare mar 15% mantiere kambi mar Safaricom ne kambi mar Vodacom Limited. Jatend migao mar omenda John Mbadi wacho ni shares go magin omenda maromo shillings bilion 204 biro konyo ahinya e agulu mar dongruoge mopogore pacho kae. Mbadi wacho ni omenda makamano ibiro ne chenro mag dongruok kaka gedo mag apini, sekta mar teko kanyakla kod sekta mar wuoth. We are getting the resources to invest into what we call National Infrastructure Fund, which fund now we will use to do and execute commercially viable public investment infrastructure. So we are converting from one asset to another asset, which we feel is of higher value to the people of Jakoma mara kambi ma Safaricom Adil Kawaja osingo ne joketo mwandu ni okang makamano okbro kelo chochni mora mora e chenro mag Safaricom. The government of Kenya will continue to retain a significant and strategic interest in Safaricom, and it remains an important partner in our journey. Its decision to divest a portion of its shares should be understood within the broader context of responsible fiscal consolidation. This is a prudent way for government to mobilize non-tax revenue while still maintaining an active, meaningful stake in a company that continues to be a key national asset. Komachielo bengi mar Equity obedo joloch e sekta mar bengi matiyo kod teknolojia manyasani e chwalo chenro magi. Bengi no koro yangi kaka bengi mosegoyo okang makare e wechego mag teknolojia manyasani. Jatatije ka bengi no James Mwangi wacho ni mai koro yango bengi no kaka bengi mabende osebedo ka chwalo chenro mage mopogre e yor teknolojia manyasani. Kosingo mar medo neno ni gidhi nyime kod okang makamano kaka yo mar medo chwalo chenro makare ne customers mag gi. Imedo winjo weche mag ohala e Radio Ramogi. Kawatieko weche mag ohala eni Johanda Mawembe e boma ma Nairobi koro kwano lal mathoth kalure koda kwan mamalo mar mawembe e chirni mopogre mano mabende koro semiyo giduoko piny nengo mawembe e chirni mopogre pacho kae. Johala go wacho ni keyo mabup mahigani koro semiyo ginyal yudo omenda makare mago mabende ne gitiyo gode golo mawembe kuonde mabende pure. Kwa majina ni Paul Njoroge, huwa nauza maembe, lakini wakati huu tuseme iko kwa wingi kiasi, kwa hivyo hakuna kazi. Wateja ni wachache, ikiwa mingi hivi bei iko chini sababu huwa inaharibika kwa wingi. Sasa waste inakuwa ni mingi. Huwa tunauza kwa retail, yani tunauza moja. Tunaanza na bei ya chini, tunaanza na kama 2 bob, shilingi 2 kwa embe moja. Johala go koro kwayo piny owacho mondo mi odonjre wachno kendo konyogi yudo chiro makare ne mwandugi kanyakla kod resogi mar mondo miki giyud lala. Supply iko kwa wingi saa juu. Kuna zile zinatoka upande ya Meru na zingine zinatoka upande ya Ukambani. Sasa labda kuwe na mikakati, kuwe kuna watu wanapeleka pande ya nje, at least wakulima wanaweza pata faida nzuri. Kwa upande yetu si kuzuri, kungangana ni kubaya sana. Mago eweche mago hala nyinga Roda Odhiambo. Mago ne ayanga mag yore ohala pachuka kukal Radio Ramogi kar chunjalo. En ngano manyalo bedo gi geno kuome. En ngano manyalo gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi koki skul. En ngano manyalo geno kuome gi osiki. En ngano manyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata kain kod safar ma dwa dhi seche mag otieno. Wakelo ni Wigo ma en yorot manyien ma ino kod ogadier ma osete ma oyud ne en kare. En kod joriembo ma nyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduoko ni kaka jawuoth sasa ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono ko Google Play Store kata App Store kata ndikote machuok ni Wigo kasto iore namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Chamo en nyathi ma yandoge 107.1 Ramogi FM.
sitemo wiwa. Chanda inyajuni Nalai kuna yonge Umama winyota chalila Yonyuan mani osepebe kombi Lemo wa erotila momane Jeche no wondi koso ikwa ake osori Jodala iwe uparorera wera nangi woka poya Jogara winjo bayo kodi Kongo ni punjo rima dhokune Menyo lo wadugi Kati wachin kanye Dalai kuno yonge Umama winyota chalnila Jonyual mani osepebe kombi Lemo aerotila momane Owino banti baba Era keo Akayo noe waedho kanisa Noringwe duka Noko duogo nyaka misa oru Waluwe duka to nyiswa ni odonje gari moro to sedhi Dalai kuno yonge Umama winyoto chalnila Jonyual mani osepebe kombi Lemo aerotila momane Wadamu wembe jogombo neni Nyithindo matindo be penjo anti Jonyuol chanda gimanyo ndachi dakidi Dalai kuno yonge Umama winyoto chalnila Jonyuol mani osepebe kombi Lemo aerotila momane Mana kamano nyakwara mogi dakika kaindi na par kod ariyo kende toromo sa ariyo ang'e maber ni gima napenji chande wang' nwagoye mbaka koromo kanyo endo sa adek wang' nwagoye mbaka sa adek ka wang' thuolo yienwa kata kamano gie sama lose niendi wendo na osedonje studio kaindi kendo bende adwani mondo mi wago kode mbaka mathoth ahinya komakore koda gima sekete Facebook kanyo koro dhiane ne Facebook page maro mar Ramogi FM mondo ing'i anena ni to chalo nade komakore koda gima wadwago mbaka kawuono ni mano kanyo iluongo ni Kolela Mazeja baro chago kaachiel koda Victoria B Kings kagwiro kanyo akeyo na wacho kaendi ni thuolo podo yieni mar mondo mi enjoy kata winj ber kokalo kanyo endo Airtel Happy Hour mabende sani endi yiendi mar mondo mi igo weche go kuma content kaka sasudo injago nendo masamoro ja content kasto pare ni yam kadipo ni ionge koda line mar Airtel tim kamanyo sani mar mondo mi iwinjie ber ma jogi bende winjo ni mar -19 kende to ibro yudo bundles mabro teri kuom thuolo mar 1 hour duto tema ngima nyakora mogi yo manade to -40 koda diwa 40 kaendi koda beach mi data bundles mabro teri kuom thuolo mar seche adek koro gimitimo yot diane na *544# mondo mi iket gimiluongo kanyo ni form odhi mbele kendo mamit kabisa koro gima anyisi no ende mitim kata nyalo tiyo koda My Airtel app mar mondo mi obed ni mayom obed makare kodi mondo mi gik moko dhi mayom iwinje nyamonge ni ndiye weche go mag bundles kik bed ni bundles ngadi kata go inoma nyakwara mogi koro mano kende kaka en form en mana kanyo endo Airtel Happy Hour
Okay, Airtel bado tuna grow. Kikwiwil ni changamkia na Krisi bende dhiyo nyime duok penjo ami gimami Nyakwaramogi. Ibet mos, iwinjo ngolo motiap, ber makende. Chako kinyi eyo manyangafu, kogwen. Mana kamano Nyakwaramogi, kawuono ni endi wadwani mondo mi wakete maino marwa komakore koda wechego eko mag chiwruok mar timo maber ne anyuola kata oganda kata kor gwengewa mane mwalungo kanyo ni mulo ngima yorego eko mag chiwruok kata voluntary work ma samoro ng'ato nyalo wuok mondo mi otim. Nyalo paro wechego eko mag bedo koda kata mana riwruoge go eko ma samoro ng'ato chik ochoko la oloso kata mana foundation ne moro ma bende oloko godo ngima e yo mopogore opogore. Okay, ngima ber ni kawuono ni endi wadwaro ni mondo mi wamake anena koda wechego eko kata odiochiengego eko mag dhialo odiochiengno endo mar chiwruok mar kelo weche mag ber maloko ngima e yorego eko mag yuto ka achiel koda bedo koda dongruok makare. Iluongo ni International Volunteer Day for Economic and Social Development. Wendo na en kendo wadwago kode mbaka dhie Facebook page kacha mar mondo mi iduoka penjo na cha ni to kadipone nitiere ng'atno endo ma samoro obiro ne gweng'u kanyo to dwaro ni mondo mi otim gigo eko ma samoro nyalo oneno ka gima odwano logo ngima community. Gin moko kuom areas mage kata kuonde mage monego bed ni giketo niwe maino mar mondo mi ngima olokre. Onyalo bedo weche mag arita, onyalo bedo weche mag somo, onyalo bedo weche go eko mag kata mana bedo koda pi makare, weche go eko mopogore opogore Nyakwaramogi, kata mana weche mag ohala. Okinyi makawuono ni endi an gi wendo na studio abro miye thuolo mar mondo mi oyangrenwa malong'o mana matin nono konyisowa nyinge ka achiel koda ni en wuod kanye to owuok e riwruok ma iluongo nang'o machiegni. Erokamano Solomon. Amor mar chopo ka amoso jowinjo duto mag Ramogi radio kamoro mora magintie Nyakwaramogi duto kendo Ramogi en radio molak kabisa. Yes. Kendo adwa nagoni erokamano nikech amana kaka iwacho kawuono kwa celebrate wach mar chiwruok. Apa ni radio Ramogi platform ma osemiyo oganda wa mang'eny thuolo mar chopo machiegni, thuolo mar tudruok gi weche mag dongruok ka achiel gi kelo weche machiegni. Nikech iwacho ni information is power. An iluonga ni Walter Okelo, an onyuola Asembo Rarieda, Asembo Rarieda. Kanyigoro kamoro ni Nyagoko. Gisani atiyo e sirikal mar county government ma Siaya. To bende maduong' mabiro go ka en ni on gi migawo miluongo ni Walter Okelo mentorship program. En migawo mane wachako ka achiel gi osiepewa moko mondo bed ni wanyalo mako bede rowere, bed ni wanyalo keto tugruok kendo rowerewa mantiere school man oko mondo bed ni kama gintie giyud yot nikech wang'e ni pile pile thoth rowerewa bedo gi challenges mang'eny pek mopogre kagi kacha. Kora amor mar chopo kaka wuono e odiochieng' mwa celebrate go gi miluongo ni International Volunteer Day nikech en chieng'no ma wasidha yanga kendo wachiwo puoch gi pak ne jogo machiwre ne community e sectors mopogre opogre kaka ne kwanocha. Erokamano. Riwruok aina ni endi ne ochakore higa mane to ang'o ma samoro ne okelo paro ma kamae mar chako riwruok aina ni endi? Erokamano Solomon, kapok wadhie historia matut mar migawo wano, akwa nigi thuolo mari. Awacho na wuok Asembo, adwa ni yiena mondo achiwe mos mag osiepena ma vijana ma Asembo kaachiel gi Siaya gi Kenya duto. To yieno bende yiena mondo akel kuyo mara makende. E juma mokalo ni ne wawito vijana moko ariyo. Mokwongo en rawera moro matin miluongo ni Moses ong'ere ni Dimore ma e gweng' mar Akom. Manyo yudo ajali mar ndara kuwuok e achiel kuom sports manyocha wan go Rarieda. Mar ariyo bende en kijana mabende ohero sports kabisa miluongo no Peredi, en fan maduong' mar timu ma local miluongo ni Dero FC mabende nyocha owito ngimane e lwet wakoche moko ng'ere. Adwa nakel kuyo na mos makende ne familias mag vijana wariyogi kendo wakwa Nyasaye mondo oket chunygi kama kwe. Migawo mar Walter Okelo mentorship program nwachake chon to sana actively as a registered organization waseringo kode koro kuom higni 3.
higa mokalo ne wabedo gi chokruok kuma launch nyaka strategic plan marwa, to ne en kan obedo gi paro ni wan wadonge kor gweng'. An mokwongo asebedo e public space kane devolution chakre, ne an member of county assembly, no yiera kaka MCA nominated mochung' ne vijana. Mheshimiwa. An ODM MCA mokwongo mochung' ne vijana. Wow. 2013. So from that platform gi interaction mane an go gi vijana mang'eny, naneno kendo na appreciate challenges ma yudhe wakale, both in terms of accessing weche mag somo, accessing weche mag ohala, accessing weche mag chiro, accessing markets. So chien kanyo nwatemo through legislations mondo obedni waketo chike makare kaka weche mag affirmative action, weche mag bedo ni ka ji dwaro tenda to vijana nyalo yudo e yo mayot, but kata obedo ni nitie to mosego to pod challenges nitie. So as an individual kachiel gosiepena nowacho ni mondo walose program moro makoro wanyalo mako go bad vijana, kaka koro in Solomon in ng'ama Nyasaye osigwedhi igo atua e weche mag journalism. In ng'atno ma journalist mong'ere kendo mosedhi maber. Ka nitie kijana moro e kor gweng' kucha ma bende gombo no chieng' moro bende obede journalist, obede jafwambo kendo jakeyo, to watudi kode timako bade. Ka nitie ng'at moro ma odonge kor gweng' kucha to gombo ni chieng' moro obed daktari, to wakawo daktari moro ma bende yang manodonge kor gweng' kuma entiere cha. So the story mwatemo ng'iso jowa en ni it is possible. Okochuno ni nyalore. Kendo mano bende slogan mar jatenda. Nyalore. Governor mar James Agnorengo ma bende amor mar ko mosnika. Kamora moro ma jowinjo ntie. Ero kamara ahinya. Kawuono ni endinge ni en odiochieng' endo ma kaka ne wacho ni iyango weche go mag chiwruok kata International Volunteer Day. Maendi en gino endo mawinjo kamuli nade. Komakore kore weche go mag moko kuom gik ma samoro ne ineno ka gima odhiri kata omotivate mar mondo mi chak riwruok ma kamae. Erokamano Solomon. International Volunteer Day en odiochieng' mano yanga langa oketa yanga gi United Nations, ma en migawo moriwo pinje te kanochopo higa mar 1985, ma bende higa ma samoro nonyuole moko kuomwa. Koro en gima osebedo kuom higni 40 mokalo. United Nations ne dwaro kaka ing'eyo ni UN chopo kuonde mopogore opogore, kuma samoro nitie lweny, kuma nitie disaster, kata jali moro to gioro ji mondo tem konyo. So to niyudo ka samoro ka nitie kata mana idwaro technical skills to onge jomoromo kanyo. But koro joma nitie kuondego ji chiwre to dhi to tiyo. So that is how the day came about. Mano bedo ratified officially in 1985. Koro since then osebedo celebrated higa ka higa on the 5th of December. Kendo kawuono I'm sure ni kuom countries moingo 100 dhi mako odiochieng' ma kawuono mondo gi celebrate jogo machiwre. An awuon chiwruok osekonya e ngimana. Mokwongo asebedo beneficiary nikech ji osechiwre mondo konya. Kachako gi weche mag siasa, mondo nabed ni kora nominated MCA, ng'ato nomako bada. Ng'ato nomiya thuolo mondo atiye tiende, ng'ato nomiya thuolo mondo alan politics. Kapod an rawera matin ka wan e University of Nairobi, ka wadwa chung' mondo wadonje siasa, ng'ato nogolre mondo miya thuolo no. So it gave me opportunity mondo learn, I get into the leadership space. To kata kamano wasebedo kuno mantie disaster. Masa mora ajali moro timre, gweng'wa kucha nitie gold mines Siaya. Pile ka pile winjo ni ajali otimre. Jogo madhiga ma respond, masa moro konyo jok man kanyo, gin volunteers, ok gin jok michulo, ok gin jok ma masa moro kata mana ni mane tijigi, but gijitolea. Aya, sani wan gi weche mag environmental conservation and climate change, rita alwora. Jogo ma nie kipawa mbele kabisa mar making sure ni climate change, wan gi resilience, makato bedo ni piny tek, piny otuo, koth chwe, chien kacha ne nitie tamoro mane wan gi floods, to nitie jogo machiwre mondo obed ni humanity, obed ni ngima dhano ok obedo lost through disasters go. So ase witness mang'eny weche mag jogo machiwre, volunteers, both as a personal level to bende kata mana for ber mar community. So emomiyo wan bende nwaneno ni giteko, githuolo matin, gi resources matin ma Nyasaye omiyo kachiel gosiepewa. Wabende wabed gi structure moro ma jogo ma pod ni chien e gwenge mwadake, jogo ma nigi pek ka gikacha, bende nyalo yudo kuma gidonje mimake badgi. Yeah. Adwa ni make mana gi kanyo nikech wadwa yudo weche manyien yo machuok, kasto kwaduogo to wabrogo mbaka ni endi mathoth ahinya kodi
nikech isewacho kanyo ni sedonjo kate menye weche mag siasa. To organization kada riwruok mari ni ende neno kiluongo ni Walter Okello Mentorship Program. Okay, vijana mbele. Thoth ne biro ka samoro ng'ato de penjre ni to ang'o momiyo samoro riwruoge ina gieki nyaki luonge mana gi nyingi kata miya mana batiso gi nyingi to kinyal luonge ni Asembo mentorship program. Samoro mago moko kuom penjo ma jomoko penjore robro duogo mar mondo milerno mano ka achiel koda samoro bende yango moko kuom gigo eko ma osebedo ka otimo. Nyakwara Mogi romo ka endi sa Rio seche ma bende koro Ochieng Emmanuel kelonwa ka endi weche manyien e yo machuok kasto bende wadhi adhiya nyime bang' kinde machuok kende. Nyakwara Mogi ma en chenro mar Ramogi Baraza, nyinga en Solomon Atito Kafaya. Dhie Facebook imiya penjo. Be idwaro gas ma in go gadiera e ohandi? Men gas mi 13 kg kod 50 kg e nengo moyweyo. Nyiew mwandu mang'eny mondo kelni mwandu gi duto kama intie nono monge chudo. Ywa tole namba 07044 441 777 kawuono. Ber makende. Chako kinyi e yo manyangafu. Kogwen. Ibet mos. Iwinjo ngolo motiap. E Radio Ramogi. Ber makende. Chako kinyi e yo manyangafu. Kogwen. Weche manyien e yo machuok gi Ochieng Emmanuel. Jatend piny Kenya William Ruto ne oriwore kod jotelo mamoko mar necho wangi e wi keto kogno winjruok mar kwe kind Rwanda to kod piny mar Democratic Republic of Congo e boma ma Washington DC, piny mar Amerika. Winjruok ma kamaendi ne oketi kogno e kind jatend piny mar Rwanda Paul Kagame to kod Felix Tshisekedi ma DRC, mabende dwaro mondo mitieki ywaruok mosebedo mar higni 30 e gwenge mag Eastern Congo, mabende oseweyo ka oganda mathoth owito ngimagi kendo oseweyo ka pinjego to kod tong' magi okobedo kod kwe. DRC is not merely a monumental diplomatic milestone. It is a decisive act to end a devastating conflict that has scarred the region for decades. Mr. President, what you have achieved is not only transformative, it is consequential and historic. This conflict has destroyed livelihoods, destabilized our region, and threatened the future of the entire Great Lakes African continent. DRC. Magitimarisma bende jatend piny Amerika Donald Trump to noyango kama. It is an amazing day, great day for Africa, great day for the world. And for these two countries, and they have so much to be proud of. And I want to thank the leaders. I want to thank you very much. We have come to the U.S. Institute of Peace to sign a historic agreement that will end one of the longest-running conflicts anywhere in the world, with far more than 10 million people killed. Jalup jatend piny Kenya Ngiri Kithure Kindiki osingone jodak e gwenge mag Meru nyato jogo magin jopith mag jamni ni piny owacho timo duto manyalo mar neno ni gikedo kendo rakore gi jogo magin jokuoge mag jamni. Maendi en tok monj manotim Meru, mabende ne wacho notim kod joma wuok e counties ma Libamba ma oseweyo ka ji 4 nowito ngimagi ka ji mamoko oyudo hinyruok ka kwan jamni mathoth bende okwal. Hii dunia ya Kenya yote mahali kumebaki na shida ya wezi wa ng'ombe na magaidi ni hapa kwetu Meru. Na mimi ile kazi ambayo nilikuwa nimepanga, alafu nikakuwa deputy president nikatoka wizara. Sasa rais ameniambia nikuje tusaidiane na wizara tukamilisha hiyo kazi. Kule tutafutane na hao majangili kwa sababu hawa majangili wanapimana nguvu na serikali. It is very clear. It is a competition on who has more force between criminals and the government of Kenya. Nipatieni muda kidogo jameni. Mimi hii aibu itaiondoa jameni. Tutaongeza vifaa vya usalama, tutaongeza kambi ya vikosi maalum, tutahakikisha kwamba kama kuna tendo kama hilo ambalo limetokea, kabla ya kitu kingine tunarudisha hao mifugo wote, all of them. Suluhisho ya kudumu ni kwenda na kutafutana na wao magaidi mahali walipo, mahali wanaishi.
Ane mukelegi komami weche manyene yo ma chwoko atudre koromo sadek ne magit kod mamoko kaka gituch e kor gwenge. Mago ne weche manyien e yo machuok gi Ochieng Emmanuel. Ber makende. Chako kinyi e yo manyangafu. Kogwen. Be in ja ohala, jal matiyo, in gi familia makor kachakore, kata in e kind higni 25 gi 45, tidwaro kumba mami kwe e chunyi. Yud okumba mar KCB Bank Assurance Intermediary kawuono. Mana kamano Nyakwara Mogi gi kinde malose ni endia neno kanyo kao sekalo dakika 5 toka sapa tok sario mar otieno Nyakwara Mogi. Ngeni fuda wena timu drive show. Kara kamano gi sani endi pod wadhi nyime ka edi koda twak marwa to kik wil ni nitire ber mathoth ahinya mosebiro kwanyisika kuonde mopogore momakore koda weche go mag Go TV mabende samwalose ni endi oyawo ni kanyo endo value pack mabera ahinya. Koro kadiponi in jaera mar weche go mag mor ng'e maber ni sani endi wantiere festive season, inyalo yudo gik mabecho mag Go TV e yo maber kabisa kaachiel koda ebwo teko mamita ahinya. Alose ang'o kae ka kawuono ni endi atemo goni mbaka komakore koda weche go mag neno ni familia mari oyudo ber kokalo kanyo decoder mar Go TV ni endi, nikech sani endi koro kise sort family to in maber, nikech kidwaro ni mondo michachisha koda Christmas to Go TV kende manyale diane na star 423 hash mar mondo mi inyiew decoder mari kawuono ni endi mondo mi imi kata mana gimilungo kanyo endo ni zawadi mopogore ma fresh kabisa ikindege kima Christmas. Decoder en mana siling 700 gi 99 kende. Kuro di star 423 hash kamibedo nendo tinyiew decoder to hii order to gikelo ni kanyo Go TV, love it. Kasto kikwi will ni asebedo kwanyisika weche momakore koda bedo japith mar pur, japith nendo mar rech. Okay, kain ngat nendo ma samwalose ni endi ijaigni 18 nyaka 35 in koda thuolo mar bedo japith mar rech mayudo pesa kendo loso ngimane e yo makare. Kopogore koda samoro bedo ni inyalo dwaro bedo japith, samoro in japith mar rech inyalo bero i ohandi ni endi kata inyalo bero i chendo ni endi kokalo kuom chendo mokel maber koda Youth in Sustainable Aquaculture Kenya. Isa ni endi nyisi ni gichiwo tiegruok, gichiwo kata mana sir, gichiwo bende ko ler kaachiel koda riekni mag pith mar rech kaachiel koda bedo ng'at nendo makare. Oyawe ne ojende, oyawe ne jok manyiri, oyawe bende ne kata mana samoro jogo ekomodak kod ng'ol. Koro kiwuok e kaunti ma Kisumu, Homa Bay, Siaya, Kakamega, Busia, Kilifi, ma en chenro mari ni mari Isa owuok oko mar mondo mi okonyin kaka kijana. Koro inyalo ndikori nono maonge chudo moramora ni mar simu ni endi bende kigoyo ten nono maonge gima ming'adi. Kao namba mondo igo simu sani ndikri e bwo chendo ni endi mar Isa kokale 0800723418 mano nono aboro nono abero ariadek ang'wen achiel aboro. Isa Foundation ni endi, Isa ni endi program makama osirnwa koda chenro mar Mastercard Foundation, Farm Africa, Eco Network Africa Foundation, Latiz, Aquarech, kaachiel koda Ramogi Institute of Advanced Technology, Hydro Victoria, kanyakla koda Livinghood Consultant Limited. Okay? Isa bro bedo kaka jago manyalo konyi Nyakwara Mogi. Ber makende. Chako kinyi e yo manyangafu. Kogwen. Mana kamano neno kanyo ka okalo dakika kanyo endo au chiko kende tok sa ario marokinyi koro gesa mwalose ni endi koro wadonjo kanye chuny twak antire ka endi koda wendo na mabende wadwa koro chako godo twak ni endi maber. Koro dhie Facebook mondi bede achiel kuom jogo eko ma bro chiwo pachgi e twak makamae. Machiegni e Ramogi Baraza. Kuom twak mageri e yor siasa, ngima, pur, aluora kod weche ma piny orugo. Ramogi Baraza. Shemeji nani
Bas, dakika par toka Sario Marokinyi. Nitire penjo ma penji kanyo endo kane wadhi break ni to ang'omo miyo e chake mana ni Walter to ok kata mana Asembo mar mondo miyo bed gi moro maneno ka gima dwa loso nying dwa loso kata bero ngima jo Asembo. Erokamano Solomon. Kaka ing'eyo ni migepe kata gik miluongo ni organizations thothne gin gik monego bed ni nitie vision moro, nitie maono moro, kata paro moro ma ng'at mochake bedogo. And the world over king'iyo kineno kata Bill Gates Foundation, kineno foundations mopogore opogore, Rockefeller Foundation, Nelson Mandela Foundation, itemoga ketgi nikech okaw character and shape and vision mar the vision bearer, to kendo mondo okel gi miluongo ni emotional attachment and connection. An kaka ng'atno ma odongo in the background madonge Asembo wakacha, Nyagoko wakacha, going through school, going to Kanga High School, going to University of Nairobi, ntie socialization moro makuon mikale ketigo kachiel gi yore mag tich, county government, research organizations. Kore yudo ni the totality of that emidwa ni mondo reflect emigao michako. And then bende ntie weche mag connections, weche mag osiepe mabiro kanyakla to koro support vision no. So to bende samoro nikech en gima context mare duong', en gima nyalo gombo ni obed gi impact Siaya County, obed gi impact Kenya, obed gi impact across the space ma vijana wantie. Emomiyo samoro kimiye nying ma regionalized, modire gi mana region, to samoro nyalo bedo limiting. So the inspiration behind onyalo dio ipap. Onyalo dio ipap, nyalo bedo modire. To wan kata kiseneno kaka operate, sana wa interact through vijana mantie tertiary institutions. Wasedhi romo kodgi TUM in Mombasa, wadhigo kodgi mbaka Pwani, wago kodgi mbaka KU, JKUAT, Masinde Muliro, kuonde gite ma vijana ntie without discriminating ni magi vijana maakanye. Nikech gima muhimu for us and how can we inspire, ere kaka wanyalo jiwo vijana kuma intie, one on the area of leadership, mondo ong'eni gimoro amora mitimo, whether you're in school, to you should intentionally prepare for leadership. Kech ang'eyo ni Solomon kata in kama intiere ka in the space ma intie, you are a leader. Okobedo ni leader nyakibedo mana ng'ama odetai to ting'o okwajo. Leadership is about how you conduct yourself, give the affairs at hand. Other than weche mag leadership, other focus areas magwa en building resilience through weche mag mental health. Wang'eyo ni vijana kale stress mopogore opogore, koro samoro kwa ketogi mwago mbaka, mwashare paro, mwamiyo gi jip, to weche mag stress dok piny, kendo gibedo more productive, kendo gibedo jogo ma gino magikete chunygi timre kendo wuok makare. Magi watimo through weche mag sports, watimo through weche mag leadership clinics, watimo through weche mag engagement and chiwo support in the practical areas ma vijana ntie, whether they are economic activities, whether they are social activities, so that wachiwo that kind of mentorship for a progressive community. Okay. Erokamano. Kawuono nindi en chieng' nendo mar jo idhialo jogo iko kata iyango odiochieng' mar chiwruok kata International Volunteers Day. Kigo picha chien kaluwore koda odiochieng' ma kawuono niendi, to koda moko kuom gik mane sebedo ka ilero ni gin gik ma utimo, en mage ma samoro inyalo neno kaka ma osegoyo okang' kata ma uachieve ma community kata jogo eko ma ung'eyo foundation niendi nyalo wacho ni kato no mulo chunywa dier wan kako jende ewi gigo eko man wadwaro. Erokamano Solomon. One, our geno marwa en gik ma long term. En kaka olemo mopidh kawuono, keto kodhi kawuono, ti expect ni kuom kinde mabiro malach kata machuok lokruok nyalo betie. Gimoro kaka keto hope kata jiwo chuny ng'ato, ok en gima nyalo wacho na jiwo chuny ng'ani kawuono koro kiny chuny olokre, but ntie resruok moko mikete chunye kendo bedo. Koro wan achiel kuom gigo mwasetimo madongo kabisa through the tertiary institutions and organizing leadership clinics. We support weche mag debate
wase support debate activities mang'eny, kendo achiel kuom groups mose support go sani are nominated dhi nyaka South Africa mondo dhi compete on the global scale, global platform e weche mag debate, nikech wa believe ni mondo ibed ni nyalo bedo jatelo makare, nyaka ibed jatelo manyalo express gik moko, ma is articulate, and that is why we support debate. To maduong' kabisa mwatimo en weche mag mentorship, mana kaka nanyisi kelo tudruok e kind jogo mosego okang' mambele gi jogo mapod luwo gi chien. Jatendwa manyocho nindo Raila Amolo Odinga Solomon, achiel kuom gigo mwaparego kabisa for me gimiluongo ni enduring legacy mare en gimiluongo ni mentorship. Jakom yandi neno ka en ng'at ma mako bad joma tindo, kendo ni winjo kitimo nende kacha ji kaka Junet Giri nokawo gi ka gin 21 years old, ji kaka Joho and many others, Jared Okelo and all. So kato bedo ni koro onge to ntie jogo moweyo ma pod nyalo dhi mbele gi vision mare across the political space and across the community. So other activities mwatimo kaka nyocha ni week mokalo ne watieko gimoro miluongo ni Great Assembly Tournament, mane vijana biro mutugo kabisa, kendo achiwo poch gi pak ne team manyo wen miluongo ni Ujwanga FC ma e gwenge mag Rarieda kachiel gi Rarieda FC. Ne en mpira matek to nyaka jok moko bende notugo kanyo, Dero FC kachiel go Boch and very young boys miluongo ni Ramba Infinity. So sama sports ni timre ni what you give sports as a platform mar kelo vijana together, at the same time wamiyo gi thuolo bende mag yudo puonj mopogore opogore. One of the outcomes manye wabedo go e sports manye wan go, nye wakelo jondik jochiw ID, nye wa mobilize maji okaw ID, and Solomon amor kabisa ni tarik 30 November will go down in history ni dhana 1,200 nokaw ID through intervention marwa through platform manawaketo. So for me that is a very important outcome, kech ngat ma onge ID in ngat ma is undocumented. Weche mag bursary okinyal access, government services okinyal access, weche mag health miwacho ni SHA, SHIF okinyal yudo, and any other government activity. So en gima lit ni yudo ni vijana wa mang'eny are not documented, gionge ID, mangiso ni kata mana tich malongo ok ginyal donje. Kiweyo kapok wadhi kata mane weche mag kura mabiro biro bang'e. So in terms of enhancing civic inclusion, en achiel kuom milestones manyalo wacho ni wasegoyo okang' makare in terms of sports, in terms of leadership, and generally inspiring ji. Kata gik mwatimo mag World Okelo mentorship program ni, iyudo ni jogo mwatiyogo gin volunteers, ok gin jok michulo. To nitie quote moro mawacho ni dhi wache gi dho kizungu ni volunteers are not paid because they are worthless. They are not paid because they are priceless. Omiyo kawuono kwa celebrate volunteers all over the world. To wa celebrate ok ne ok chulgi nikech ok giromo chulo. Ok chulgi nikech gima de chulgi yonge. Mana kaka inda wacho ga ni gima dami wotama, ok no kodwa miwa gimoro, ten mana ni koro nikech it is priceless. Yeah, so that is the price of volunteerism, Okay. and we encourage the community to waduto. Kiwacho wach mar ni samoro jogi ok mi gimoro ni, to giseng'eyi ni ne in ga mweshimiwa, to biro ka samoro kaluwore kata mana koda dhima mar ginene ma higani en ni every contribution matters. To ng'ato contribute kong'e maber ni samoro embe kaka en kijana wang'o yude gimoro podh godo ot. Maendi ere kaka idil godo mar neno ni samoro kanitiere gimoro ma samoro nyalo timo negi godo appreciation, to imiyogi mondo kik ng'ato par kata interpret ni ng'ane ng'eni kidhi ma itimo gima kama kama to biro chuli. Onene kaka gimara ma samoro ipuoyo godo gimotimo to ok ni chulo gimotimo. Erokamano Solomon, mana dier kendo ma en gima wamedo jiwo, and kata kapok wabiro example mar tijwa, an for instance kumwatie sirikal mar governor marwa wasetemo mondo wabed gi policy mondo kata nikech achiel kuom weche mag voluntary jok mabiro kata mane internship, jogo manie school mabiro tiyo, mabiro konyo professional work, it is also a form of volunteerism, nikech en tich mok chul. To wagombo ni mondo bede ni nitie structure moro makata ng'ato en an intern, en volunteer at work, to nitie stipend moro matin. It does not mean ni tij volunteer nyaka beda free ma ng'ato hinyre. To nyaka wabed ga balance between free service, volunteer service, and an appreciation and enablement. Koro kaponi ng'ato biro konyowa e tich kamoro kata ka wan gi eventwa, konyo wapango tent, konyo wapango weche mag security, wanyalo mana miye kata mana transport moro. Nikech ok expect ni youth wuoth kamwanda
ng'ama kijana nyaka samoro oidho peng, oidho transport moro. So we arrange for facilitative reimbursement, to ok ni en chudo, ok ni en bribe, nikech samoro pok wachopo level ma wanyalo afford. But wagwero kamano nikech kata obedo ni mane scenario mwantie, tiyudo ka most of the time community members are always willing, gin ga gi chuny mar chiwre, mar support mondo socio-economic development marwa odhi mbele. Kendo yie gi theme mar higa ni every contribution counts. Kata obedo ni timo mana gimoro matin Solomon, kata imiyo mana ng'ato pi modho, kata yawo ne mana ng'ato dhot, at the end of the day en gino man gi thuolo mar loko ngima mar ng'ato. Okay. So kinde mathoth ahinya biro ka samoro nitiere challenges, especially social economic challenges ma samoro nyaka bed ni ikale e seche ma execute kare dhi nyime koda tije gieki. Bedo ni ng'at moendo ma samoro ji oseng'e ni ne en ga jadonje siasa, kasto koro ichako riwruok ma samoro itemo godo ting'o godo ngima ojende ni endi. Thoth ji nyalo bedo gi perception moro ni ma en riwruok mocho oloso mar mondo mi kaw godo pesa kata oyud godo pesa kuom kata wasunge kata kuom jok moko mowuok oko, to oko waneka samoro timonwa godo pesa go timo gik ma maana. Moko kuom challenges aina gi itakro gi nade? Erokamano Solomon, achiel kuom challenge mwacho maduong' en weche mag resources, nikech ka waseketre oko kama tiyudo ka koro demands ng'eny. Rowere kata jogo ma raia machoponwa gi kwayo mag weche kaka school fee, weche mag hospital, weche mag arambe, iyudo ka koro bedo mang'eny nikech jowa embrace intervention mwatimo. To samoro capacity samoro chopo ni ok dwa chopete. So nyaka wabende wa mobilize here and there. Tadwa go erokamano ni through our network of friends, wan gosiepe mang'eny mosechung' kodwa, kata kanyocha wago mpira, tiyo osiepe mang'eny kendo nagone gi erokamano publicly, jogo man wasomo go Kanga, jogo mwasomo go UN, friends mwaseromo go kuonde tich. Kendo yudo ni nikech tada ok diting' kendi ng'at achiel, kata ibed mana ni itek kalwanda. So my is a community initiative mondo waduto wadonji, but the challenge of financing is there. Another challenge en weche mag luasi maber mar timo volunteer work. Iyudo ni samoro onge, samoro ng'ato dwano tim voluntary work to kako chopi, like for instance awacho weche mag disaster. Ng'ato mondo chop kata kuma ntie scene of accident moro, samoro accident otimre e pi, kaka bende jatimre ga mang'eny, accident otimre ndara, volunteers want to get there, to kaka gichop onge. An asebedo nyaka part of Rotary, kendo achiel kuom gigo matimo through Rotary chien kacha ni mondo wayud well wishers to support causes mopogre pogre, weche mag enhancing access to education. Idwa kata mana ger school moro, idwa kel pi e gweng' moro, to samoro yudo ni the need bedo maduong' moloyo the available resources. So maga the few challenges mantie, but we are not discouraged. Wan gi geno ni ka wamedo explain our vision, kwa wamedo tiyo kanyakla, kwa wamedo expand the network of friends, kachiel gi other stakeholders including governments, and Solomon yena at this point mondo agoero kamano ne county government maroma Siaya, Governor James Orengo, nkech ntie a number of things mosetimo ma support the volunteer structure. Adachiwo examples ariyo kende. Mokwongo en wach mar jok machon niluongo ni community health volunteers. Magi jotije mapiny mag weche mag health manochiwre primary health care. Sano oselok nying gi iluongo ni community health promoters. Siaya en achiel kuom counties manokwongo keto jogi a stipend. So o appreciate value mar volunteerism, kendo ineno ka sani ntie impact, especially in our primary healthcare indicators. Number 2, achiel kuom gigo ma governor marwa osekawe kipawa mbele, Governor Orengo, en keto collaboration gi migao for instance miluongo ni Shofco. Shofco en achiel kuom migao ma bende temo kabisa intervene a community development. So bedo ni county government ma Siaya under leadership mar governor went into agreements, collaborations, konyo kabisa kendo mondo beneficiaries mag Shofco obed ni expand kendo dreams gi chopo kare. So magi gin a few examples, interventions mamiyo the structure mar volunteerism the kare, kendo nyaka wa appreciate the leadership ma embrace volunteerism, kendo ma support, kendo ma keto structures. Mogik en ni ka jotelo loso weche kaka nderni, kendo Siaya kidhi tiyudo ka there's a lot of emphasis in infrastructure, sana sana urban areas magwa, kidhi Ndori, kidhi Akala, kidhi Sega, kidhi Yala, Usenge.
iyudo ka igero lam to magi gik ma enable jogo madibed ni dwaro engage in community development kachiel gi voluntarism. So magi gik ma interrelated. Okay. Winjo ka ipwako ji mathoth ahinya kanyo, mane momiyo koro depenja kila penji ni to moko kuom resources uyudo kanye kata sir mar weche mag omenda mar tayo moko kuom tijeu wuok kuonde machalo nade? Erokamano, mana kaka nese wacho, wan kaka All to Kelo mentorship program to resources magwa gin ma ji ochiwre kiwan, me and a network of my friends. Kageni yie na monda gone some of them erokamano badai to wan gosiepe wa mang'eny ma ketonwa choko. We are initially registered as a CBO to sani wa expand as a foundation, so ntie structures ma sirikal oyie kendo keto ma allow CBOs kendo allow foundations to mobilize for resources kalure gi chike mantie. So wa abide by those mondo bedni programs moketo nyalo dhi mbele. Okay. Ere kaka foundation nini endi konyo kijana e chopo lek mage mopogore nyanya kwa chako kota mana koda weche go mag somo ka chiel koda samoro bende neno ni wabedo koda community ma is probably drug free, onge weche mag tiyo gi yedhe makech mamero ji ka chiel koda kata mana timbe mag maundu ma vijende thoth ne donje nikech thoth ne winjo kanyo kiwacho nu deal koda vijana. Erokamano. Kachako gi weche mag pillars mwatiyogo mokwongo en gimiluongo ni awareness, creating gimiluongo na awakeness, chiewo. Bedo ng'at mochiewo mong'ere ni an kaka All to Kelo an ng'a. Onyuola kanye, what is my background, to what does it mean for me, and adwa dhi kanye. So we create that consciousness. Some say create that consciousness to ipuonjo ng'ato risks monyalo face gi kaka onyalo kedo gi gigo mondo dhi mbele. Eye kanyo kore mimiye ng'ato jip mar mental health, eye kanyo mikete akwede mag weche mag drug abuse, weche mag sexual and reproductive health ipuonjogi. Kata manyocha wane pap kucha nwakelo an expert mondo puonj ji weche makamago. To king'iyo kata mana website wa, ibodo ka osiko wa organize gik miluongo ni webinars. Wakelo experts mopogre kendo most of our webinars ponga to capacity at any given time, nikech wakelo mentors kendo wakelo experts ma credible in the different areas. Watimo weche mag career guidance and counseling, watimo weche mag sports mentorship, watimo weche mag entrepreneurship. Mondo ka in kijana ma is interested in business, to watemo mondo wapuonji ni what are the business opportunities. Wamor sani oneno ka government okelo wach mar nyota as a program, but one our view enni kwanyalo identify jogo mar already doing something, timiyo gi tiegruok, iketo gi motegno, to then ginyalo mako lwet jok moko to gidhi mbele. Nikech kiketo ni jitedwa no chak from scratch, to samoro wanyalo bedo ni wa spread too thin. So one gi testimonies mag jogo ma wase konyo in terms of skill development, in terms of capacity building, work from one step mane gintie mar ohala, one step mane gintie mar sportsmanship, one step mane gintie mar emotional capacity, mosudo modhi mbele. Kendo wan gi a database ma keeps growing, wan gi WhatsApp group marwa makidhi to wan gi over 1000 vijana ma we engage daily, exchanging ideas, supporting each other, mondo bedni our tomorrow is better. Okay. Yeah. Ibiro ka samoro maybe gimomiyo na penji wach mar weche mag somo en gino endo ma iwacho ni samoro somo nigi teko nyalo konyo ngima ng'at makiny. To thothne ibiro ni samoro county ma Siaya kuom ranyisi wakiewo koda dhonam, tie kuonde moko mantie dhonam ma bende ji kunyo donjo e weche go mag rech, lupo, kachiel koda kata mana dhi e weche mag kunyo goldi, kata mana samoro kunyo kuoyo ma iwacho ni child labor. Nyathi dhi kucho chonde, samoro ng'ato tieko form 4 to neno ni kanye mochomo, kata samoro ng'ato owe school o drop out kata class 8 kata mana form 1 to mane kama chomo. Ere guidance ma samoro uketo mar neno ni samoro ung'iyo uketo ng'ato kata kijana obedo koda ngima mabiro nyime komakore koda chikruok gi school ter. Erokamano Solomon. Amor ni iguzia weche mag the lake region and economy marwa mar dhonam. Kendo gweng'wa kocha, the whole of Nyanza, wan gi the lake economy across our 4 counties. It is a good thing, but samoro bende en gi challenges aina mewachogo ni
nikech nam samoro bedo ga machiegni as an immediate economic area, jomoko samoro bedo ni koro kodhi school mondo gidhi gi makrech, which is a form of child labor, bende samoro bende ena gima distract ng'ato. One, watemo enhance awareness. Again, achiel kuom gigo machandoga vijana Solomon kiwuoyogo, to ng'ato wacho ni kata ka dhi school to tich onge. There is that negative perception out of desperation. To bende okanyalo wacho ni en gima onge kumo aye. Nikech kidhi oko ka, statistics is real. I have many friends Moses Somo mo graduate. Now ere kaka through this mentorship program who change that mentality ne ng'ato. Mondo mi ong'e ni kosomo to dhi yudo tich. Two things. One, watemo create forum mag connections, mag yudo teach as much as we can. Ma watemo through working with experts mondo wayud adverts opportunities kumantie to expose gi mondo bende ginyalo apply from time to time. But number two, we keep encouraging jawani kata matin kuma intiere no. Inyalo chako as you wait, so that kik bed ni in desperate ni gokinyi kichiew to onge kumidhiye. Wa encourage jawani kata kaponi inyalo chako kata mana farming, kinyalo chako innovation moro matin, to kaponi tie wan kaka wanyalo jiwo to wajiwo, so that gimotemo encourage wa kabisa ni kik get to a point of desperation and destitution. Okay. Makori feel ni koro ionge nyali dwa give up. To nikech wang'ene joma tindo kobet chiew gokinyi onge kumidhiye, onge yuto ni moro, okinyal ng'iewo airtime, okinyal ng'iewo giri moro matin, tiyudo ka pek bede chunygi kabisa. So wa encourage gi ni kizungu wacho ni suffering maybe for a moment, but definitely don't bro beti. So wamedo jiwo bende our systems, our leadership ni watem as much as possible mondo waya opportunities manyalo create jobs ne vijana through practical interventions mantie e weche mag maendeleo. Okay, ainyanya weche mag nyithindo manyiri mabende gin vijende bedo ka samoro thothne iwacho ga ni samoro nyako nyalo bedo e point moro nikech weche mag poverty kata bedo makoso maonge kod gimoro. Gin jogo e koma samoro ng'ato dhi kateria to dwaro kata mana towels geki, sanitary towels kod kata mana gik moko ma samoro onyalo konyore godo. Magi gik ma ka ng'ato koyudo ka nyaka nyathi ma nyako madhi school to iponi omako siep kata mana gi ng'at moro e kor gweng' kata kijana moro, ainyanya thothne yudo ka jok ma tiyo tich mar bodaboda bedo ga accused. Akiani ang'o gini ma utimo mar mondo mi ukel gimiluongo kata ni awareness mar mondo mi kik wabed koda iye momondo mathoth ahinya kaluwore koda nok mar bedo koda gik ma samoro nyathi ma nyako nyalo konyorego mondo res ngimane. Erokamano Solomon Atito. Iwacho weche ariyo kanyo ma umulo chunya kabisa. One, en role mar our border sector. To nikech gisani kwang'iyo kucha dierawa makende en ni the border sector is the largest single employer momiyo owetewa thuolo mar yudo yuto matin kendo mondo gidhi mbele gi ngimagi. Kendo adago erokamano ne jogo duto mantie border sector ni behavior margi osebedo kaber, service gi provide makare, kendo gine jogo machalo kaka wang' gweng'. Nikech gimoro kotimore tiyudo ka jabodaboda oseng'eye kendo ripote kaka winjore. So anago ne gero kamano kuom tich matek magitiyo. To iwacho ga ni kama apples ntie samoro dipo kiyude achiel ariyo moko winjore. So osiko wago mbaka gi jo bodaboda mekwa, an kaka Rereda kucha wan gi chairman mar jo bodaboda miluongo ni Joel ma andaro kago, wan gi Samson Girima Ndori. Wago mbaka pile mondo wajiw jogo obed gi network. Sani jo bodaboda nigi sako mutegno e Siaya and other places magipuonjrego ni ber mar community and responsibility mar gite mondo kik bede ni nitie achiel ariyo moko madibed ni dwa ketho ngima nyithindwa manyiri mapod ni e school. To on the other side bende nyithindo bende manyiri bende watemo mondo wapuonji. Kata nyocha kane wan gi activity wa ago erokamano ne osiepo miluongo na Mondi Nyar Bishop nobiro nwa gi cartons double mag sanitary pads. To samichiwo sanitary pads gi to bende nochiwo puonj ne nyithiwa ni sani ji ni holiday nyakuritru. Kikibed gi pressure moro ni nyaka idonje tim moro maranjao ma compromise situation mari, nikech inyalo bedo gi relief moro mar dakika matin mar odieche moro achiel ng'ato mi chwadi 100 moro 200 moro, to en gima dhi bedo gi long term impact. Pod wamedo emphasize ni kanyako somo en gima ber, kendo amor ni sani king'iyo community wa
there are many examples mag nyiri mose prosper. Achiel kuom success stories mawango kawuono godhiambo University of Jaramogi Oginga Odinga just gidhi timo gimiluongo ni swearing in, nye giyiero student leaders. To wan asenyisi ni watiyo machiegni gi student leaders. For the first time in 15 years, Jaramogi University oyiero president manyako. Nyako miluongo ni Daisy Okelo. So wadwa ni magi mondo bed shining examples ni kato bedo ni in nyako in gi a similar capacity mana kaka wuoyi mondo bed ni nyalo dhi mbele gi ngimani, inyalo dhi mbele gi dreams gi irrespective of challenges mantie. Okay. So erokamano ahinya, neno kanyo ka itemo lero gik moko mabeyo ahinya. Gie kinde ni endi Nyakwaramogi kik wi wil ni inyalo tudori kodwa kokalo kanyo Facebook page marwa mar mondo bende amne moko kuom ote magi. Abiro yawo line mar simo bana banki machoke ende to kapodi pod amedo paro ni kaendi ni sani endi koro program nitie kaendi maber ne jago nindo manie e kind higni 18 nyaka 35. Karo kaiwuok e kaunti ma Kisumu, Homa Bay, Siaya, Kakamega, Busia kata Kilifi itidwe timo tich mar pith mar rech kata samoro idwa chako pith mar rech, ma en kinde mari. Ndikri kokalo kanyo chendo ni endi mar Youth in Sustainable Aquaculture, mano isa mar mondo mi bila chiel kuom jogo eko ma bro yudo ber ma makore koda weche mag sir ma nyalo konyi chako tijni kata dhi nyime koda tijni, puonj ka achiel koda riekni ma nyalo konyi bero i tijni endi, to koda kata mana ng'eyo kaka inyalo lose pesa ka achiel koda kata mana kuonde ma inyalo yude chiro ne rejni endi. Koro isa ni endi en chenro ma okel ni ini won mar mondo mi okonyi kaka kijana, kaka ng'atno endo ma nyathi manyako kata mana ng'atno endo man kod ng'ol, ma en thuolo mari. Inyalo ywa tol mondo mi ndikruok dhi nyime, igocho nono maonge chudo moro amora e namba ni 0800723418 mano nono aboro nono abiri ari adek ang'wen achiel aboro. Ng'e maber ni inyalo dhi kata mana Facebook page mar Youth in Sustainable Aquaculture Kenya mar mondo mi ifuatilia kati lu chenro makamaendi. Isa ni endi osirni kaendi koda Mastercard Foundation, koma kore koda Farm Africa, Eco Network Africa Foundation, Latiz Aquarage, Ramogi Institute of Advanced Technology, kamayakla koda Hydro Victoria ka achiel koda Livingwood Consultant. Sawa. Kasto kikwi wil bende dina nyisika weche momakore kanyo koda Go TV Nyakwaramogi. Ng'e maber ni sani ene sa mag Christmas. Dhano onego bed ni winjo maber, nyithindi onego bed ni winjo maber. Koro kaka kawuono ni endi en chieng' tich abich. Okay? Koro ntiere ber kanyo endo mathoth ahinya. Kuom ranyisi kaka wachomo weekend ni endi ntiere weche mag tuke. Afcon bende chakore tarik 21 Disemba mar higa ni endi. Koro bed tayari koda Go TV ni nikech tumefungulia Value Hikrisi mar mondo mi ijibamba koda footballs mamit kabisa. Super Sport Football Channel 61 sani endi nitiere Go TV Value Pack. Sawa. Ibiro neno tuke te mag Afcon 2025 live. Obedo maber malich mokalo. Bei to poden mana macha olwar nyaka 599. Koro onge gimirito di star 423 hash mondi connect Go TV maru mondi yude Go TV Value enjoy Afcon 2025. Sawa. Football ni kanyo. To kopogore gi football nitiere gik mapencha ahinya mag tuke mopogore mabende nitiere e channels mopogore mag Go TV. Koro mano en Go TV, love it. Dakika kanyo en ariyo kod ariyo toromo sam adek Nyakwaramogi. Aduogo bang' kinde machoke ende. Bende kikwi wil ni inyalo yudo kanyo endo gimiluongo ni pesa mar changamkia krisi kawuono Friday chako chon lo dhi ajuoga. Koro adwaro mondo mi di star 236 star 6 hash penjo momi kanyo endo duoki abro mi points kasto aketi droka ma abro luoki kod pesa. Kawuono ni ndi adwa chiwo shillings 20,000 ka achiel koda 10,000 total of 30,000 chendo ni ndi mar changamkia krisi Nyakwaramogi.
nyakwa Ramogi. Ing'eyo nyakalondo mar Ramogi maromo nade? E kini mar nyasi mar sikuku, nyakalondo mar Ramogi FM kelni promotion mar Changamke Krisi Promotion. Kama in kod thuolo mar bedo jaloch, to mana ka ikete nyakalondo mar Ramogi, kaeto idwoko penjo mayot ma ibiro penji. Wan kod pesa modhuro miloyo e chenro magwa mopogore opogore. Yot mokalo, dimana star 236 star 3 hash, kaeto iluw kaka ochiki mondo idwok penjo mayot mondo thuolo mar bedo jaloch kawuono. Pari kaka medo tugo e kaka thuolo mari mar bedo jaloch bende medore. Changamke Krisi Promotion, di star 236 star 3 hash, kaeto idonje promotion ni. Tuka itang, mana jogo mani higni 18 kabi nyime kende ema oyienegi donje promotion ni. Opoda kod BCB license number 0000297. Be in ja ohala, jal matiyo, in gi familia makor kachakore, kata in e kind higni 25 gi 45, tidwaro kumba mami kwe e chunyi. Yudo kumba mar KCB Bank Assurance Intermediary kawuono. Mbalariany mar KCA chiwo tiegruok e rang'iny mar certificate, diploma, degree, masters kod PhD. Kepo mar January 2026 sani dhi nyime. Ne mathoth, ywa tole namba mar 0709813 kata gwel mbui mar www.kcau.ac.ke. Bed gi kinde maber e kindeni mar sikuku. Yud GoTV decoder manyien kod dwe achiel e GoTV Value kawuono. Wamedo bero channels magwa e kindeni mar sikuku. GoTV, love it. Isa kotelnegi kod Mastercard Foundation, Farm Africa, Eco Network Africa Foundation e kind jochiw siri mamoko. Miyo jende, mine, jomachuo kod jok modak gi ng'ol, jok malwenyo dare miechgi, thuolo mar donje ohala mar rech, nono monge chudo. Ywa tole namba mar 0800723 Bimanyo gas mopodhi e nengo moyweyo. Yud men gas 6 kg mabiro set kuom siling 2,999 kata 13 kg set kuom siling 7,500. Ywa tole namba 07200966666 sani. Ber makende. Chako kinyi e yo manyangafu. Kogwen. Ibet mo. Sawa, dakika kanyendo ena par kod 9 kende toromo saa 3 nyakwa Ramogi. Gie kinde niendi adwaro ni mondo mi amake simbi ka kokale 07222 299 gara 072 3 wantire kaendi koda jago mabende osemiyo waler mathuta nyakomakore koda foundation kata riwruok margi mabende temo kelo jip ne ojende. En riwruok nendo mar jogo kuma ochiwore iluongo ni Walter Okelo Mentorship Program. Okay? Walter kapo kama kosimo inyalo ng'iya nena kai go through bin ni to gin moko kuom kuonde mage kata sectors mage ma ineno ka samoro jok mantiere koda riwruok machal koda mari niendi nyalo kete maino kopogore koda samoro bero ngimo jana. Gin moko kuom sectors mage kata kuonde mage maber ka riwruoge ainagi kete maino mar mondo mi wabed gi community manitiere koda yor yuto maber, manitiere koda samoro weche mag dongruok madwarore, to koda gimoro amora manyalo miyo samoro oganda dongore. Erokamano Solomon, mana kaka iwacho koweyo weche mag mako bado jana kata mentorship, wan gi kuonde mang'eny mantie rem society marwa. Awase weche mag access to education, somo pod remains the equalizer. Koro jogo man gi paro mar jiwo society, kanyo ma nyalo miyo society dhi mbele kabisa en konyo access mar somo. Somo kochakre primary level kodhi secondary nyaka tertiary. Wan gi nyithiwa mang'eny ma samoro okalo to koro mondo odhi mbele e tertiary education ka bedo matek. Wang'eyo ni sirikal temo sani, wan gi free primary education, wan gi free secondary education, although pesa nitie michulo, but accessing tertiary institutions sana kuom oganda mar Luo because of high poverty levels is still a challenge. Nyocha weche mag bursary sana mar county obedo disrupted kalure gi controls moko mag control of budget. To amor ni sani aneno ka
basari mar constituency osechako circulate. So kantie well-wishers and philanthropists madigombi intervene properly for a better society. Education for me still remains the key. Mar ariyo en weche mag environment, weche mag luora marwa mar lwasi. Sani wang'eni climate change is a global issue. Kuonde wa dhonembewa, kuonde mikunye gold, ntie degradation mang'eny mar environment wa. So bende dwa kwa kendo wamed jiwo ni magi are areas ma jogo mangi paro maber mar society dhi mbele obedie. Mar adek, Solomon, generally gin weche magik milongo ni sustainable community projects. Jogo manyalo support, jogo matimo pith mag gwen, jogo matimo pith mag livestock, jogo matimo farming, horticulture. Kidhi Aram, kumanyocha ai machiegni, wan gi vijana kanyo moting'o Hezekiah Chuka matimo tree planting in a massive scale. Ka wanyalo bedo gi jogo manyalo konyo promote products maggi mondo expose gi oko kucha, to nyalo bedo maber. So magi gin achiel kuom thuolo mantie. To mogik, weche mipenyo mag weche joma mine, weche nyithindo manyiri, wan kaka organization wasetimo mang'eny e weche mag menstrual hygiene in terms of puonjogi, in terms of partnering institutions. We have been to Ng'ia Girls, we have been to many other girls schools, Luak and all, katamana Nairobi ka, yande ka wan Kayole Secondary School, mondo wa support kendo encourage organizations mamoko mondo kony support weche mag menstrual hygiene, mondo nyithiwa obedni nigi lwasi makare kendo chir mar bedo ka gisomo kata ka gi interact gi jowadgi. Okay. Iparo nade ere kaka samoro udro line kata uketo gimiluongo ni line more kindu gi county government mar mondo mi samoro gima utimo kik nen ni samoro mano tij county government kata gima gitimo no oor gi county government kokale migawo mar weche mag ojende? Agwero kamano, county government nigi line margi, county government nigi mandate margi ma is very clearly stated a constitution. To governor marwa masea bende nigi manifesto milongo ni nyalore 9-point agenda mo clarify explicitly gigo ma nodonjo mondo tim ne jopiny kendo dhi mbele gi timo ne jopiny, kendo koromo chieng' modhi somo state of county address. Jopiny dwa winjo maler makare kako sedhach kendo atua mosekaw mondo tim interventions mopogore opogore. So one, we are operating as a non-governmental outfit to support specific community interventions. Maonge clash mora mora, maonge onge riwruok, onge tuomruok mora mora gi programs ma county. If anything, moko kuom osiepe wa mang'eny ma support activities marwa, bende some of them, most of them gin jogo ma bende tiyo e sirikal mamalo, ma counties mopogore opogore. Kanyocha wan gi sports event wa, one of our chief guests ne chief officer mar sports Kisumu County. Tachiel kuom bende jogo mose chung kodo motegno en chief of staff mar Makueni County milongo ni Halid. So what yogi network marwa within the system of administration to support bende activities marwa without clashing. Okay, erokamana inya. Nono bire ariyo kana nono bire kare kinyakwara mugi mar mondo mi kaintire koda penjo mora mora gi marigo mondo mi jiu kata imedi to bro bedo makare kabisa. To kikwi will ni changamkia Krisi dhi nyime koro duokani na penjo go kuma pio pio adwana go simu ne ji ariyo kawuono ni endi ja shilling 1000 kod ja shillings 20,000 aneno kanyo ka omia option no endo mar timo random draws kaendi ariyo. Sawa koro di star 236*3 hash kata star mar mondo mi duok penjo go eko nyakwara mogi magi gin pesa u monego bed no chamo godo Christmas. Mara mogi Lora mogi pole sana nono abiriyo ariyo nono chiko abiriyo kada nono abiriyo kadeko chiko nono adek. Mara mogi katita yaore kanyo yaore ahinya. Ma Richo Lela Wood Migori County. Awinjo puonj mabeyo kabisa. Gima nagombo penjo ni to bende joma dwa menta vijana gi ikore mar wuotho kuonde duto e counties. Okay. Gi puonjo wach maber machalo kama nikech king'iyo sani piny olokore katito. Kiyudo kaka nyithindo kalo e yor penj, iyudo ka dhier manok nyal ema kalo ka dhi university. Tiyudo ka koro nyathi mondo oyud kaka onyalo dhi university bedo matek kabisa. Support machalo kama be giikore mar wuotho mondo gimi
ji ngoma chalo kamano endo kaka no richo lelo we. Erokamano nyaricho lela, erokamano ahinya, mano penjo maber ahinya. Nyakoromogi. Okay, sawa. Maramogi. Saya. Oyaore. Oyaore. Duk duon radio piny. Hello? Duk duon nyakalondo piny. Matin jadolo kaya sa kawan. Kelo fat mabaya. Yes. Matin network ni noendo rach. Kata windi kafaya. Iwinja tano kawinji. Koro kao kawinji manyiso ni ng'at machielo bok winji oko kacha. Koro wapani network mdekovi. Erokamano ahinya. Maramogi. Loramogi. Loramogi. Maramogi. Kafaya yaure. Oyaore ahinya. Luongani tadojo jaja kinde bawur komango wangadonje. Lagno ndo darnde. To gimanata mapenjo kar kama. Bentiere moro madegi kago kata mana jok moko mar malo me gilore kuonde wadhie kibende wan bende gi puonjwa gigo kaka kitimo gine kech wan bende wawe gi chunya nyalo gogo mar malo me wan be watim gik makamago eko Kafaya. Erokamano. Kago mano Penjane moro machielo, mano ne ng'at mokwongo sepenjo iluongo ni Richo Lela. Kik wanuru penjo ma samoro ng'ato sepenjo Nyakoromogi. Mar mondo mi kik ng'ato wach ni mara to dak winjo kisomo. Richo Lela osepenjo the same thing. Maramogi. Kafaya yaure. Oyaore ahinya. Osanya pia milioni moto kilo markanya no. Machero kamano ahinya. Kone na mimi na pochi gi park yande ne kokonyo joma South Assembly te gi uniform. Ma senior pilot aro muda tinya boko. Erokamano senior pilot. Okay, sawa. Erokamano ahinya. Bende kik wiwil ni nyalo tiyo kata mana koda Facebook mar mondo mi ayud moko kuom penjo magu ka intiere godo, ka en gi gimoro ma de gombo mondo iwachi bende iwacho kokale Facebook page marwa kanyendo. Maramogi. Ramogi. Oyaore. An kwayo nane ne ya. Iluongi ni ng'a? An Jonathan Arangwe. Yes, John. An gi wan gi nyithindo matindo gitu koro gimotimo na an omnyami namba mondo ya apenje penjo moko wan gi nyathi samoleo manjore no modify nikech school fee kata mine for giwuon. Okay. Mine kechen gi balance ma last year 100,000. Lakini kwa sababu mmoja macho namna beongi. Erokamano. Lakini there a bit of counseling. Okay, sawa. Biro konyi kadiponi ang'amie. Okay, sawa. Gekine ni andika dia Facebook akinyi nyara rieda wacha ni mano uoi mawie ler. Ukiwa sembo konyango, women and youth empowerment should be key areas we need to focus. Walter is supporting the youth in various fields, wishing him all the best. Ilungo kanyo endo ni inua jamii. Okay, ulungo le kama hanyo ne ndiko dhulumo kudon kanyo. Brayo John mar Bumala Mango Road Stage erokamano ahinya. Solo imosna Walter Okelo ka chopo nyiseni wa mor kode kuom jiwo jende mararieda. An Clemo kawuok Aram rarieda. Mano Clement Junior Odi kanyo ende Facebook. Runga Dickens wacho ni amosne wendo ntiere Mageta. Kafaya yaore mosna Walter gima otimo ber to luongo welo ma oko ber, kata kamano oluong nyaka jodala. Kang'eyo kiani iwinjo gimotemo wacho ka. Walter, iwinjo gimotemo wacho? Awinjo wach Solomon wacha Ochung Zablon mar luongo nyaka jodala. Ang'o manya inbox openj ni jodala mage ma Okay. Okuluonge nikech nyasi waduto joma kuongo pongo pap gin jodala. Okay. Wach moro miwacho ga ni jodala chunge kombe welo bed cha. En wach machon tinje jodala ma kuongo bet monde. Okay. Eka welo bet. Frank Okoth mwenyewe wacho ni penjo mara en jalony no ni ofise gi ni mana Siaya kende.
koso ni ke Oyugis kae ndio Homa Bay County to tachalo nade maendi gima thoth ji penja ahinya kama Richo Lela ne openjo Chadi Ojojo penjo be nitiere okenge moko ma untiere godo gara paro mar yaro badu mar mondo mi iter gini counties mamoko. Erokamano Solomon, kwachako gi mano mana kaka senyisi ni wasebedo ma active kabisa kuom koro higni 2 mokalo. To wan joma realistic, wadwani wadongo okang. Ok wadwani wachiw more than we can, wabite more than we can chew. So we expand mos wasebedo gi presence in Kisii through the tertiary institution Makanyo, Kisii University. We have had engagements in Migori through Rongo University. We've had engagements through MUST in Western Kucha. So we are working with the student leadership and Nyithiwa mantie tertiary institutions mondo counties wagite wabedegi activity and presence. Nikech, as I said earlier, wadwani wa use the network mara the student population. Nikech mana kaka achiel kuom jo simo goyo bana milongo ni Jono Sano iwinjo ko oyuago mar nyathi manigi balance mano kalo kabisa. So ma is achiel kuom common challenges mwayudo nyathi osomo maber, samoro yudo bursary, samoro yudo well wishers mutieko secondary, to koro kako dhi join university, kako join college bedo problem. So that is where we come in mondo wamak record gi, wa support gi, wajiw gi mondo bedni counseling ma John wachocha otimne nyithinda inago. And so this means ni kamora mora ma vijana ntie en kanyo ma wanyalo chope. Agwero kamano ne penjo ma Richo Lelo penjo, Olela bende wacho mana kaponi wanyalo dhi round mondo wabed gi tudruok makare, and amor ni across counties wa sani yudo kantie jogo ma join wa as mentors. Kidhi Kochia kucha wan gosip na moro miluongo ni Captain Bana Kodo. Sani oseyie mondo ka wan gi vijana moko mwanyalo miye Rangwe Kochia kocha to makrego. Kidhi Migori bende wan gi such a system, kidhi Kisumu. So in a nutshell, kata ko kwadhi kuro physically but through our network and connections wanyalo tudo jowagi both for career guidance and mentorship, to bende kata kuon manyalre bende support moro ma ng'ato nyalo chiwo resource wise mondo bed ni ngima mar vijana, nikech as a community Solomon, as Luo community, one, nyaka wa remain united, two, nyaka bedni wanyalo support each other, wanyalo mako badwa ng'ato ka ng'ato, kik wawere chien, eka wanyalo dhi mbele mondo wa compete gi ogendni moko masa moro yudo kosedhi ogo okang' mang'eny kalure gi teko mar resources gi kanyakla margi. Erokamano ahinya. Ng'ato kaendi ni Engineer Lazaro Kanyambo wacho ni riwruoge gi kiber ma kendo gimotimo ber, gidwaro gima thoth ei pacho kaendi mar mondo mi gik moko dhi maber ne jo Kenya. Ochiwo moko kuom foundations kata riwruoge aina gi kima bende chal gi gik motimo gi. To penjo ni to bende un gi paro moro kata be nyalore mar mondo mi uriw gi gibed gimoro achiel mondo mi gibed gima duong' manyalo konyo joluo. Erokamano kuom penjo ma Engineer Lazaro openjo, to mana kaka wasewacho earlier, foundations gi iyudo ka ji chako gi gombo gi lek mopogore opogore. Samoro ng'ato chako mare moro mondo o address weche mag pi, o mobilize resources mondo kel intervention e weche mag pi, jomoko chako moko mondo kel intervention e weche mag health, jomoko chako moko mondo support weche mag pur. One marwani target was to uplift and hold hands back vijana through mentorship. So we are working with other like-minded organizations in Luo Nyanza, in Kenya, across the globe, mondo bedni wanyalo timo gimiluongo ni wanyalo synergize, wanyalo riwo teko mondo gikone, nikech iwacho ni kidwa dhi mabor, kidwa dhi mapiyo to wuoth kendi, to kidwa dhi mabor to wuoth gi jowadu. So it is true ni nyaka wamakre gi jowadwa manigi paro aina gi mondo bedni ka wanyalo go atua lek ma wan go. Wach ni mogik ahinya ka itieno na koda nonro manyo golo ni thoth jogo eko mantiere koda kute magamo kute magayaki gin mano jende ma bende udil godo utimo negi mentorship e kinde higni 15 nyaka 35. Wach mari mogik chuth. Erokamano Solomon, wachna mogik mokwongo adwa nagone Ramogi Radio erokamano maduong' kendo kokalo kuomi, kokalo kuom osiepo VOJ gi jo lendo duto mar Ramogi, nikech mana kaka nawacho, other than lando news usebede kipao mbele mar chiwo puonj ne oganda topics mopogore opogore, weche mag sports adonja yudo ka uwacho weche mag Man U gi jowa ma jo next season
mabiro mokodwa wacho nyingi. Wada in wendo jogi bro in. Jogi kiklao. In wendo. So my point ni the media fraternity osebede kipao mbele mar puonjo jogwa. And mane gima dwani wa emphasize ni en gima late kabisa ni in this day and age pod nyithiwa fall victims kendo yudo kute magayaki kendo nye waneno ka counties wa kachiel gi jowa moda kun mopogre numbers go pod ni malo kabisa. Awareness osebetie to iwacho ni parni giuru kata ging'eyo. So one gigo mapod watemo jiwo en ni every responsibility mar jite mondo create awareness on the dangers on gik milongo ni responsible sexual behavior. Sana sani makoro wane December holidays ni wangeni nyasi ng'eny, sherehe ng'eny kendo wamor ka nyithi wachwado sherehe, but sherehe nyaka chwad responsibly nikech consequences mag ng'eny. Mogik kabisa en medo jiwo jowa e weche mag civic responsibility, civic duty, weche mag kipande, weche mag kura, weche mag engagement a public participation and activities and responsibility marwa. Nikech ok digdwar ni mondo serikal obed makare kata telo bed makare ka in kaka vijana okiwuok oko mondo itudri kendo yud gigo mamiyo ibed achiel kuom jogo minyalo kwan. Erokamano. Social media uyudo runade? Social media wane Facebook iluongo ni World Okelo Mentorship Program. Wan gi website kiyudo www.worldokelo mentorshipprogram.co.ke. Kachiel wan nyaka gi various social media handles. Ki search to World Okelo Mentorship Program in social media platform iboyudo wan nyaka X nyaka TikTok. Erokamano nya Walter kuom chopo kendo go kodwa mbaka e chenro makawuono niendi. Nyakwara mogi kanyo bende makelo wa giko mar Ramogi Baraza okinyi makawuono niendi banki wachokende to chieng' Emmanuel bro donjo ka koda mago matuche kor gwenge. Kapodi adwani mondo mi apar ni kaendi ni sani endi koro Christmas ochacho koda Naivas koro team shopping e Naivas kingi maber ni nyalo loyo gimoro. Inyalo loyo kanyo endo diel kane ochakore tarik 1 obro dhi nyime nyaka tarik 12. Ena diel mbuzi ne jogo eko ma samoro timo shopping makamaendi. Titime emane Naivas mochigni kodi kanyo ni local. Koro wogoko ka samore dwa timo shopping kikibed gi wasiwasi. Giminyeo no inyalo po mana ka samore mami bedo kod deal. To bende ko tok tarik 12 kochakore 13 nyaka 24 koro en mana gweno. Jaloch yudore pile ka pile mar mondo mi icham gweno maber Nyakwara mogi. Neno ko chieng' Emmanuel ng'iaka kiano weni gweno mane mawuoye awajo seme hawa. Koro inyalo timo shopping Naivas kilokol machiegni kodi ibed jaloch Nyakwara mogi. Naivas saves you money. Oromo kanyo saa 3 okalo gi dakika 1 mago matuche kor gwenge. Matuch e kor gwenge gi Ochieng' Emmanuel. Machiegni Nyakwara mogi mondo mang'e weche matuche kor gwenge wachako gi county ma Siaya. Piny wacho kwa mondo michwal mwandu mage siro chenro mag pith ma yiende to kod pur gi ohala e kor gwenge kaka chiel kuom yo machopo kwan yiende bilion 10 ma piny Kenya geto mondo mi gipidhi e bwo chenro mar Vision 2030. Jojamolo nigi ler. Imbelian mosenindo Prime Minister machon Raila Odinga e gweng' makango ka Jaramogi, jagoro maduong' mar riwruok makedo gi weche mag alwora midendo ni The Green World, Migosi Isaac Otieno, noluwo ni mondo mi piny Kenya chop lek mar bedo gi yiende bilion 10 kotundo higa 2030 to piny owacho nyaka chiw sir mowinjore. The only way ma sirikal nyalo konyo wago nikech iyudo ka sama gitimo launching they use billions of money to ka ginyalo direct gigi identifying some tree nurseries kata establishing some tree nurseries mondo yiende obed mang'eny mondo dhano opidhgi community. Sani kata kiwuotho along the roads there are so many tree seedlings manindo kanyo makata jomo nyiewo onge to gin bende gin e business. Koro wachallenge government ni gi come forward mondo gi support these tree nursery owners to gi distribute yiende gi free of charge kuon mopogore. Ofulo ni gin kaka riwruok makedo gi weche mag alwora gichano tiyo gi sikunde to kod oganda e gwenge mopogore mondo mi gine ni gimedo kwan yiende pacho kae. Mondo wa achieve lek marwa mane wan go mar 10 billion trees ma bende is supported by the government, the current government masani, en
ni nyaka wapidh yien, kendo wan kaka organization wasebiro gi program moro miluongo ni Inter-Schools Environmental Challenge. Ma Inter-School Environmental Challenge gi mwatimo ni wayiero skunde, then skunde mwayierogi wamiyogi tree seedlings. Kwasemiyogi tree seedlings to gipidho yiendegi. Koro wariwre uru kaka community achiel mondo wa make sure ni wapidho yien, masama wapidho yien ni to waywago go jakom to kendo walosogo environment marwa mondo obed maber. Migosi Isaac Otieno luwo ni kopogore gi medo kwan yiende, bende gigeto yore mag neno ni gimedo chiemo e gwenge, ahinya to makaluo kokalo e bero weche mag alwora. Kane jakom pod ngima, nwatemo tiyo kode machiegni ma projects man watimo kaka weche mag pur to gi weche mag pidho yien nwa update all the time, kendo ma en gima nosiro, but wan makoro wadong' en ni nyaka wa make sure ni giko manowacho nodwani watim ka wabro timo kode kamoro achiel. Big ni baba notho ka en gi jahigni 80, wan gi yiende 80 tree seedlings ma bende wakelo, then koyaw school wabro pidho yiende go mondo bedni sama yiende gi ti dongo to warito alwora to waparogo jakom mosenindo. Kata obedo nosetho to spirits mage to pod ngima. Magi owacho ka nyawadgi ma en assistant archbishop mar kanisa nomiya Joshua Owalo Okech bende otielo dwaro manitie mondo mi piny owacho sir jopith yien. Amedo kwayo sirkal ni kiwuotho kata kidhi nyaka Kisumu biro yudo ka ji opidho yiende mang'eny, and yiende go nitiere kanyo, ging'iewgi mondo mi ji okawgi mondo opidhgi. Koro akwayo government mar Kenya kuyie to giket pesa ne jok mantiere gi tree nurseries mondo yiende gi ochiw nono mondo opidhgi mondo pinywa mar Kenya obed maber. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Collins Okaka. Jodak e gweng' ma Alaro Dago e sub-county ma Wendo kwano lal mathoth to kong'eche monjo puothegi ka gikwayo piny owacho mondo donjre mar konyogi kokadho kuom bad migawo mochung' ne le George Juma Nigiler. Jodagi ma Alaro Dago sub-county ma Wendo wacho ni ong'eche bende nyaka sani koro kwan gi koro semedre. Koro osebiro ka koro ketho chambgi, ka bende mae koro dekwegi kod kech maliyo. Jopur mag kothe mopogore opogore ma oting'o bando wach ni kwan mathoth mag chambgi nyaka sani koro sekethi kod ong'eche, ka bende gionge kod geno mar yudo keyo kata matin. Pone piny owacho koro huok oko mar konyogi e riembo ng'echego. Sani kata wapuro to onge gima wago e puothe. Ong'er chamo gik moko ma kata sani we kata mana dot nono kata jisa nono to ng'er donjo mana e ot kawo mana gik moko nyaka e udi. Ong'er gi oromo wayawa jogem konywa uru mondo wane kaka wagin nikech wapuro watiyo gi pesa mang'eny mondo mi wayud kaka wanyalo konyore to ok wanyalo konyore nikech wach ong'er. Thomas Olich ne japur mar bando wach ni puothe thoth ni koro sekethi kod ong'eche, ka bende wacho ni poni koro piny owacho koro huok oko mondo koro konygi e riembo ng'echegi, to koro en ko jopur mamoko koro dewuok kod lotgi nono maonge cham moro amora. To okang' ma koro le ketho gimoro amora, cham mopur kamoro amora oketho e gweng' ma Alaro Dago. Aneno kama en asat ma ka ok ong'i to dang' tim nang'o to ji mang'eny dhi nyaka Lara ka gibiro nyaka ni koro gionge chiemo ma ginyalo chamo. Ong'edo nyaka e disni, ong'edo nyaka e dhoudi. Oliech wacho ni ong'eche gi oko gik mane puodho kende, to bende gidhi nyaka e utgi kuonde ma gidake kendo gichamo chiemo ma otedi. Chiemo ginong'o mesa gilaro ga nyithindo, inyalo ka nyithindo ringo helter skelter e gweng' kan ong'ero mag chiemo kendo giringo go. Gwen ong'ero mako pok nang'eno ong'ero jachamo nyaka gweno. Mi aneno ka jo wildlife ang'eni le en gaber kendo gima nyalo konyo. Onego ng'e situation kaka onyalo mak ong'er gima ng'eni timo gi nang'o. To ka ok kamano idhi dak ni chiemo onge, sama kama chiemo onge ngewe jabe maonge. Miyo kaura no kang' minyalo kawo. Mae nosi kod Rispo Pio kaachiel kod Eric Opio. Bende wacho ni gin kaka jopur wan gionge kod geno moro amora e yudo cham nikech ong'eche bende nyaka sani koro simonjo puothegi kendo koro ketho duto. Ong'er ng'eny e gweng' ka sasa, ong'er ketho cham, ong'er ketho oduma makore ka iko, ong'er pono lembe tendeng', ong'er donjo e udi, ong'er chamo nyaka gwen. Wakwayo sirikal mondo nwang' kaka nyalo konyo wachni nikech gini dinego jo Alaro Dago gi kech to pur e gima wachamo ka. Wakwayo sirikal one kaka nyalo konyo wachni, nono to wadhi hinyore kabisa. Gikwayo piny owacho kawo kalo kuom pisno mochudo ng'iyo lego mag bungu ni koro wuog mapiyo piyo kendo koro resgi. Ong'er ting'o nyaka nyithindgi matindo tindo, ong'er muodo oduma matindo mapok odok ta do, ong'er jako muodo oduma mosechako diyo, ong'er jako keto piny yawa. Sani chuno ni koro wadak adak e puodho onge sami ndoke dala, ileng'o ng'eyi matini to ng'er, ileng'o ng'eyi matini to ng'er, kibaye ni tene wi yien, ka wi yien tene iniang'. Ong'er tieko wang'ni waonge gi keyo, wang'ni waonge gi
ne Nyakalondo Maramoi kuke kaunti ma Migori. An George Juma. Jodak e gweng' ma Old Town ne kar chung bura ma Mvita Mombasa obuono bago ng'anyo kendo rocho chenro madhi nyime kambi mochung'ne keyo pi Mombasa Mowasco. Kaluwore gi wach nok mar pi mokwako gweng'no, gikoni moko kuomgi pok oyudo pi mawuok e mfereji e thuolo mar dweche 4. Gino ma gikoni koro ketogi gi garama mapek mar ng'iewo pi miuso gi mkokoteni ma bende nengone gikoni ni malo. Joja oko miwa ler. Hawa wakubwa walioko ndani ya ofisi tukiwatumia message hawajibu, tukiwapigia simu hawashiki. Sasa sisi tufanye nini? Watu mpaka miezi 4 na miezi 5 hawajapata maji. Ni haki hii? Mano Mohamed Hemed main achiel kuom jodak e gweng' ma Old Town e Mombasa kachwalo ng'ur mare kaluwore gi wach nok mar pi mokoni osebedo midhiero e gweng'no kuom thuolo malach. Sisi huko kwetu chini hatuwezi timba visima. Kote ni sewage lines, muamini munao watu wasije waleteni waulizeni, hatuwezi timba visima. Na hata tukitimba visima maji yale pale, maji haya yaliyoko kwenye kisima yana chumvi kuliko maji ya baharini. Hii si haki wanavyotufanya watu. Na kwa nini kutufanya hivi? Kwa kuwa hizi ni area za maskini, area zao za matajiri ndio wanaopelekewa maji, au wao wanalipa dola, sisi tunalipa Kenya maji. Kana giloso gi jofwamb weche, jadak Lamin Somo koni moko kuom gi pok oneno pi fereji e thuolo mar dweche 6 ka koro gichano bago ng'anyo mar atipo ka diponi tend Mowasco mochung'ne keyo pi Mombasa biro rem winjo ywakgi. Maji ni uhai, maji ni haki yetu. It's not a favor. Alafu msisahau Old Town sisi ndio tofauti tupewe first priority. Sisi jamaa hatuna sehemu ya kuchimba visima. Zaidi ya miezi 6 kuna watu hajui tuone la fresh water. Tutawapa siku 7. Hii shida iondoke. Ikiwa haikuondoka kuanzia Madubaha paka upande wa Fort Jesus kule, kila mtu atatoa mita yake, tuzitie katika mkokoteni, tuwarudishie wenyewe mita zenu. Komachielo ne gikoni gichich ni chalne nitiere mibadhi e wach keyo pi ni mar joloko hand pi to dhi nyime kod ohandgi kaka pile kendo pok ne gibedo kod ng'ur moramora. Pale Nyali Bridge ukenda lori hizo, nyumba za maji za maduka zimfungwa, duka kama hizi za uza maji zote. Maji wapata wapi? Maji wanunua kwao. Mtu atoe 30,000, 50,000 ajazwe lori, aende kauze malori 5, 6 apate faida. Na sisi tumechoka sasa. Imeambiwa hata Kiarabu asubru hudud, subra zina mpaka, zikivuka mpaka huwasubiriki. Magene giwacho kako machielo to giseo jotendgi mag siasa kuom rem kao kang' mar kelonegi lokruok. Stories za 2 term, 3 term hakuna tena sasa. Zile manifesto mnazotuletea za urongo kwamba mtatushughulikia, hatuwaoni wala hatuwasikii mkitulalamikia. You are calling us for public participation, na tukija tukitoa rai zetu hakuna anayetushughulikia. Imagine hivi vifo vilivyoingia hivi sasa, hata maiti zetu sisi tuwaziosha kwa maji ya chumvi, zile sabuni pia haziwashiki, tuwapeleka chini ya ardhi. Nyinyi huko mnajua mnavonufaika. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, An George Aoko. Jatend piny Kenya William Ruto ne obedo janeno e kinde ma jotelo ni ochopo mar mondo mine gine keto kogno winjruok e kinde piny Rwanda to kod Democratic Republic of Congo, winjruok mar kwe manyobagi Washington DC e piny Amerika. Lwedo makamaito kod kogno ne oketi e kinde jatend piny Rwanda Paul Kagame kod Felix Tshisekedi mar DRC ma bende geto tieko godo kedo mosebedo kuom higni 30 e gwenge mag Eastern Congo moseweyo ka oganda mathoth owito ngimagi kendo neno ka chenro orochore e gwengego. DRC is not merely a monumental diplomatic milestone. It is a decisive act to end a devastating conflict that has scarred the region for decades. Mr. President, what you have achieved is not only transformative, it is consequential and historic. This conflict has destroyed livelihoods, destabilized our region, and threatened the future of the entire Great Lakes African continent. Korka kore, jatend piny Amerika Donald Trump ne opuoyo gi kuom yie kawo okang' makamano mondo mi kwe obedie. It is an amazing day. Great day for Africa, great day for the world, and for these two countries, and they have so much to be proud of, and I want to thank the leaders. I want to thank you very much. We have come to the U.S. Institute of Peace to sign a historic agreement that will end one of the longest-running conflicts anywhere in the world, with far more than 10 million people killed.
Today we commit to stopping decades of violence and bloodshed and to begin a new era of harmony and cooperation between the Democratic Republic of the Congo and Rwanda. I want to thank the two courageous leaders. They are courageous leaders. They really are courageous leaders, great people. I think they liked each other a lot. I spent time with them. I think they liked some people may be surprised. I really do. I think they've spent a lot of time killing each other, and now they're going to spend a lot of time hugging, holding hands, and taking advantage of the United States of America economically like every other country does. Ikoro mkajong mana makili giko mar mi weche manyien mago matuche kor gwenge tudri kodo kanyo kendo koro mosa ngwen gisabik ne weche manyien ya machuok sa abirio ibirudo weche manyien adimba. Magone matuch e kor gwenge gi Ochieng Emmanuel. Nyakwara Ramogi, ing'eyo nyakalondo mar Ramogi maromo nade? E kini mar nyasi mar sikuku, nyakalondo mar Ramogi FM kelni promotion mar Changamke Krisi Promotion. Kama in kod thuolo mar bedo jaloch, to mana ka ikete nyakalondo mar Ramogi, kaeto idwoko penjo mayot ma ibiro penji. Wan kod pesa modhuro miloyo e chenro magwa mopogore opogore. Yot mokalo, dimana *236*3#, kaeto iluw kaka ochiki mondo idwok penjo mayot mondo thuolo mar bedo jaloch kawuono. Pari kaka medo tugo e kaka thuolo mari mar bedo jaloch bende medore. Changamke Krisi Promotion *236*3#, kaeto idonje promotion ni. Tuka itang, mana jago mani higine poga boru kabi nyime kende ema uyeni gidonje promotion ni. Opoda code BCB license number 0000297. Mbalariany mar KCA chiwo tiegruok ne courses mopogore sikundegi kaka School of Technology e kind mamoko. Kepo mar January 2026 sani dhi nyime. Ne mathoth ywa tole namba 0709813 kata gwel mbui mar www.kcau.ac.ke. KCB Bank Assurance Intermediary Limited mi kito kumba duto midwaro kamora chiel kendo en kaminyalo geno. Ne mathoth ywa tole namba mar 07180870000 kata limbat bengi mar KCB mantie machiegni kodi. Nyakwara Ramogi e Disemba ni Naivas keloni nyasi moingo mamoko duto. Nitiere diek ma imiyo ji chakre tarik 1 nyaka tarik 12 Disemba, to kochakre tarik 13 nyaka tarik 24 Disemba nitiere gwen ma ichiwo pile ka pile. Nitiere bende joloch maloyo mtokni, pikipiki, mwandu mag stima kata electronics. Gima itimo yot, inyiewo mwana mwandu ka itiyo gi Naivas Loyalty Card mari mondo mi med thuolo ni mar bedo jaloch. Limdukni magwa manyien mag Naivas Tattoo City, Gashie, Our Mall Magadi kod Naivas Mihango ma iyawo yanga tarik 9 dwe mar 12 kod ma Athi River ma iyawo tarik 11 Disemba ni. Naivas e od chiemo makare, gik ot, gik tedo, gige stima, mich ma imiyo ng'ato, gige sikuku kod gimoro amora madwarore kindeni mag nyasi. Nyepile ka pile ka itiyo gi Loyalty Card mari ibed jaloch. Naivas Christmas kikwetu, Christmas ya familia. Yud more kinde ni mar sikuku. Tud channel mari e kinde mar sikuku gi Go TV. Desta 423# mondi tud channels magi e Go TV value e nengo mogonyore mar $599 kende. Go TV, love it. Chenro marisa mulo kuonde 4 mochuno ka moting'o pith mar rech, gigo mipidhe pi, pith mar soybeans kod kute milongo ni black soldier fly. Par ni ma en chenro mageto ji duto. Ndikri nono monge chudo kiywa tole namba 08000723418. Arfete tukuzu. Tielo mogik era mogi kogwen. Professeur Joseph Liam Kachunga. Yongo gingolo mayom tungol. Kipindi cha lala salama. Correct kabisa, kipindi cha lala salama. Leo ni furahi day, yani kawuno ni ndiye nchingti chabiche Nyakwara Ramogi. Dongdang mori kabisa ka keti mood mar weekend. Kodongolo. Ka chiel koda gigo e kuma samoro nyalo miyo ka mibedo nendo ito nyiero maber.
Kawuono Friday ka ipango mar dhi wuoth sawa, kipango mar wuok oko kik wi wil kod gik moko adek. Number 1, jacket nyakiting, yani gir geng'o koyo. Number 2, nyakiting charger. Okay, charger nyakiting. Koro kik iwuog e ot ma ok iting'o jacket, kik iwuog e ot ma ok iting'o charger. Mar adek, tafadhali kik iwuog e ot ma ok iting'o akili mari. Sawa, okay? Ma kipindi cha Lala Salama. Adwani mondo mi apar ni kaendi ni Samuel Oseniendi en achiel kuom nyamburko go eko mabende jogo eko magin jopur ong'eye kendo gene kendo ng'eyo teko mare. Jogo eko mabende gin jogo eko ma jo ohala, samoro in koda hardware, samoro bende intire kata mana koda businesses mamoko machuni ni nyaka iting' gimoro. Jogo ng'eye kendo ng'e teko mare. Awuoye nyamburko ma tek keto motegno maber malich mokalo. Nyamburko nendo mantiere koda chia mare. Konyono piny tiwinjo ka piny onyono motegno kendo onyalo chopo ni kamora mora. Obed wi got, obed orido, obed kuondego eko ma samoro ongoro, obro mwomo. Iluongo ni Toyota Hilux. Sawa. Kwa hivyo pamoja tujenge Kenya na Hilux. Muwuoka Sifao Mobility mabende gie Samuel Oseniendi olose rang'iny moro mamalo ne jogo eko ma samoro brodego mar mondo mi obed koda dwaro mag timo godo weche mag ohala kata mana weche mag transportation mopogore. Koro Samuel Oseniendi wantiere koda gimiluongo ni Hilux Owners Club. Inyalo bedo jakanyo. Kaendi ka isebedo jakanyo to kinyiewo Toyota Hilux niendi to pare ni nitiere kaka services kitimoni ne gari ni titime e yo maber. Inyalo time kamoro mabende ka in jakanyo to nitiere kaka membership kisenyiso kanyo tinyalo goda timni nono ibiro chudo bang'e. Sawa. Kasto bende ka omakore koda weche go mag offer ka in jakanyo to ibiro do ka offer bedo maber kabisa ka idwani mondo mi inyiew Toyota Hilux mar mondo mi tim godo gigeni. Okay? Olose koda nyadala sani gimiluongo ni versatility of every need. Okay? Exceptional resale value. Nitie nyamburko moko ma kinyiewo to ka idwani mondo mi use kendo mondo i upgrade to ido ka nengo ne koro gore piny ka nengo matumbo. Lakini Hilux ni ji ong'e teko ne en okoti e yo malalit. Iluongo no limited. Koro mondo mi ibed jakanyo kata Hilux Owners Club idio star 519 star 44 hash. Anuoyo star 519 star 44 hash mar mondo mi obed kodi maber. To maduong' mogik en niya, weche momakore koda offer mantiere gi eki inyalo yudo sani kokalo kanyo endo iluongo ni yad mora mar Sifao Mobility mar mondo mi idhi iyud offer maber kokalo kanyo endo e chenro mar bedo koda Hilux mamari niendi. Pamoja tujenge Kenya na Hilux safi. To pare ni abende in jago ma en jam team shopping. Inyalo timo shopping Naivas mora machiegni kodi iwinjie mor ka achiel koda loyo gik mopogore. Wacho ni nitiere mbuzi mar Desemba. Koro mbuzi ni endi nyalo yude kitimo shopping in Naivas ki local mora machiegni kodi kanyo mapiyo mar mondo mi obed kodi magudi sana masana kabisa. Chakre kawuono nyaka tarik 12 en mana mbuzi jaloch moro bang' moro. Bende nyiewo ndiga ne nyithindo, bende nyiewo kata mana samoro gima omakore koda weche mag chiemo, gik mitiyo godo e ot biro bedo magudi kabisa kitimo e Naivas ki local mora kanyo. Tok tarik 12 yani chakre 13 to koro en mana gweno joloch yudore. Koro the team shopping in Naivas ki local machiegni kodi bedi jalocha. Naivas saves you money. Tie gimoro madwa penjo joma chuo kae. Nyicha wadonje wang joma mine. Ada penjo joma chuo wach moro ka mondo nyiswa ni to pachien mane joma nyiri bang'eni biro wuoyi. Nalia ho nyama ichido chunya giera mama nanga inalila 107.1 Ramogi FM. Midishe
Africa. Ojembe Nyabilo, Wabiline Tatino Gracie. Igatong'eny kwa erore, totinde kineno ni okaro monang'o. Igatong'eny kwa erore, totinde kineno ni okaro monang'o. Pesa to mito endo netin, omiwe asama okang'eyo jaber. Pesa to mito endo netin, omiwe asama okang'eyo jaber. Nyamari chido chunya giera mama, nalia ho. Nyamari chido chunya giera mama, mama nanga inalila. 107.1 Ramogi FM. Wapi Karilas Ademba, Yatel Saga, sikia muziki. Sina neno kakori neno niti, sina neno kakori neno niti. Era michuno ngega wengima, era michuno ngega wengima. Oda eri opera sheri nanga, oda eri opera sheri nanga. Idogidena opera nyati magenu mama. Sina neno kakori neno niti, sina neno kakori neno niti. Era michuno ngega Kafaya. era michuno ngega wengima. Oda eri opera sheri nanga, oda eri opera sheri nanga. Idogidena opera nyati magenu mama. Chinokia nyati manyako joluono wacho, Chinokia nyati manyako joluono wacho. Eno tuya tupoda kwa moejela era, eno tuya tupoda kwa moejela era. Gima besudo pile pile ibendingeyo, gima besudo pile pile ibendingeyo. Kichopo modeko to ini yun kagari wei mama. Kikisea sheri, sina neno kakori neno niti, sina neno kakori neno niti. Era michuno ngega wengima, era michuno ngega wengima. Oda eri opera sheri nanga, oda eri opera sheri nanga. Idogidena opera nyati magenu mama. Chinokia nyati manyako joluono wacho, Chinokia nyati manyako joluono wacho. Eno tuya tupoda kwa moejela era, eno tuya tupoda kwa moejela era. Gima besudo pile pile ibendingeyo, gima besudo pile pile ibendingeyo. Kichopo modeko to ini yud kagari wei mama. Kikisea sheri, sina neno kakori neno niti mama. Sina neno kakori neno niti. Era michuno ngega wengima, era michuno ngega wengima. Oda eri opera sheri nanga, oda eri opera sheri nanga. Idogidena
Engineer Cliff Kouma Jakosele. Joma wondi go gi wonda gi wondi to gi magi ya opati sheri Yay! Kosagalora Ilungo kanyo na bungu system era kasara ine chunya mama Kosagalora galora bungu to iroyomba ine chunya mama Sami para ti paro era chopie kosele pacho Dogine na mama Sami para Tie gimoro makete Facebook kae, nitiere gimoro makete Facebook kae ndima adwaro ni mondo mi inyisa nito ing'ama dichuo unless ni joma nyiri gi ekipando no pachgi unless ni dhako pando pache ma okibing'eyo to ming'e maber nikech ng'ami dak go nego bed ni ng'eyo ng'ami dak go ing'e ka en gi pesa ing'e ka onge gi pesa ing'e ka owinjo matek ing'e ka ohinyore ing'e ka en gi stress iwinjo maber ng'at marichuo ng'ami dak go ing'eyo katok lweti sawa sama onge go ting'e no onge go lakini iwuok e odi kidhi e tich okara na thuou jodalawa iwuok e odi kidhi e tich tiwuok ka imbi onge pesa jaodi be onge pesa dhako onge pesa ma en nono onge kata mana tich motiyo lwete ni nono onge ena muso lwete ma ine moriti ma gimora mora nyaka ilungo na ng'oa kibritni nyako isi ni uon ng'ane an nono we prescribe brit 50 bob mokanyo everything adier minane ni jaodani to onge go yawa dhi mbele gi support for example tije ncho kethore koko manyo tich ama en ng'ama onge ga gi tich ma in ema pod ipide e gimora mora tiduogo iwuok e odi kidhi e tich in ng'ama dichuo idhi e jua kali imbe in nono ma gima in go en mana fare to kod pesa mar tong minyalo chiel godo tong wang kiduogo tiyud ko chiel tong to kod sikuma aikeni buwinja maber kama kelo niendi okay iwe mana pes tong gi sikuma ming'e maber ni mogo to ne nitie ginyalo ruwo nyuka sa 7 uwinjo kama kelo no jokanyanam koro ing'e maber ni kangi dok e ot tidhi yudo tong gi sikuma lakini kiduogo to jaodi ma ing'e maber ni onge pesa mabo nyisi ni en nono onge gimoro cha iyudo koloso chapat gi ring'o kata gweno gi chapat mchele gi ring'o kuon gi ring'o moro molos maber kendo in bulk okete mang'eny otokni go sawa morenjni go kanyo ni wuon oluoch iseduogi e tich oluoch natiyo ga tiya wang' ni kafa wuoye wuon ewi wuon oluoch ma bath dalawani wuon oluoch ma jiranda ni apana koro ise timo gimiluongo kanyo ni arrangements tibiro tiyudo ka okete opedho nigo to ni expect tong' joma chuo idhi chiemo gi kwe
koso nyaka chunyi moro chandre. Idi chiemo maber koso nyaka chunyi chandre. To chunyi chandore nang'o? Oko nyisi ni samoro be ing'e maber no onge chama. Onge gi chama moro monya chama. Los Koda. Ramogi FM. Ramogi FM. Katunde. Sean on the beat. Honey baby, chunyemo kano eche mang'eny mama. Honey totoma, chunyemo kano eche mang'eny mama. Ikele, bedo pinyo mona wachi niga mama. Bedo pinyo mona leri niga mama. Kuni surka mona wachi niga mama. Surka mona leri niga mama. Chunya ni chunya mama. Jared Moya. Chunya mama. Sultan. Baby chunya ni chunya oh. 107.1 Ramogi FM. Dr. Robert Nyameri chunya mula toto. Odgemsia chunya mula toto. Arap mapesa madola. Era nani toto mula mama. Unyatike. Era nani toto mula mama. Akiaga goga koko chunya mula. Akiaga goga koko chunya mula mama. Anakiaga goga koko era mula mama. Akiaga la era tutanya pa mama. Akiaga la era tutanya pa mama. Jojo ko anakiaga la era chunya nyama. Dubai City. Akiaga la era tutanya pa mama. Chunya ni chunya mama. Chunya mama. Baby chunya ni chunya mama. Oh mama. Chunya mama. Wishimiwa Jojo. Akiaga la era yabena mula mama. Akiaga la era chunya mula mama. Ochuno na era gatoto dia dia. Ochuno na era gatoto dia dia. Chuno nyakada era gatoto dia dia mama. Emiri chunya mama. Emiri chunya mama. Luambo era nani tutanya po. Achwa yoyo. Akiaga la era nyapu wingama. Musnanya si. Akiaga la era tutanya po wingama. Eriko rota. Amul kinubei. Era mama la no nyamwalo. Era mama la no nyamwalo. Baby era mama la no nyatina. Era mama la no nyatina. Kuni era mama jabere nyamwalo. Era mama la no nyamwalo. Hani era mama la no nyatina. Era mama la no nyatina. Sean, let the music in. Never get wood chief. I would chief. Bobaso Kayera. Oda Sego Kalala. Simi Kenya. Bena Sultan Yomanango. Baby sipendi maneno maneno mingi. Chabere sipendi maneno maneno mingi. Ata sipendi umbea umbea mara. Baby sipendi umbea umbea mara. Sipendi nyango makadha unera. 107.1 Ramogi FM. Sipendi nyango makadha unera jidenyera. Sipendi mangongo kagora nera jideanya. Sipendi mangongo kagora nera jideora. Very nearly cut us, can don't take him out.
wapi pendo kendo bibi maneno yanaribu ndo iti mara hiki mara kile baby usipendi mama mara hiki mara kile nyavire mimi usipendi mama kiki chunyaga nyavire kiki chunyaga overa nani kiwinga kiki chunyaga nyavire nyiri mama kiwinga kiki chunyaga nyavire nyiri toto kiwinga maneno sipendi mama wapi Naftali Onchuma senior fund manager merana ni tota muol mama Chuma ayo merana ni tota muol mama Clouds FM akiaga rodo watch era muol nanyisi kaidi ni sani ndikoro Naivas yawe dot nono kendo ji chodho mecha to mana jogo e koma timo shopping e Naivas mora ma ilungo ni kilokol kama tire gwen kanyo kama tire e town machigni kodi koro seche gi magi dialo igni prade kora bicha bed ngatno ndo mabro bedo jamea locha mar gwe diel ni tire kaindi ma bende dhinyi me kai loyo kane jogo e koma timo shopping nyaka tarika par kodariyo sawa podin gi thuolo kawuono ko katarika beach nyaka tarika par kodariyo diel pod lore kaindi ni mar kitimo shopping sinyalo nyiew gik moko masa moro dipo ka ing'iew kata mana radio kata ing'iew kata mana ufa kata ing'iew kata mana samoro blender kata inyalo ng'iew electronic mora tipo ni mano kane ing'iew tingi yudo diel to bas yudo diel mara hiyo idhi chenjo kendi won e Naivas mora ma chugni kodi ma indigi ni utimore to tok tarika par kod ariyo no endo chakre 13 nyaka 24 to koro en mana gweno ma joloch pile kapile kuku nikech kanyo to koro wachomo Christmas koro the Naivas team shopping nengo mag mwandu bendo gore piny kabisa gigo piny ni mar gi deo duachi seche giki magidhialo igni 35 kwa hivyo Naivas saves you money to na wacho kam wach mumakore koda nyamburko maber molosi koda nyinyo te koda teko duto te iluongo ni Toyota Hilux mawuok Sifao Mobility. Kwa hivyo pamoja tujenge Kenya na Hilux with Sifao Mobility Kenya. Atemo wacho nang'owa kadiponi in jago ndo maja ohala to in koda hardware to chuni ni nyaka itingne customer gimose nyiew bed simiti gari dwaro motegno ma ok nyal kwame chuodho gari ma ok nyal kwamo ewi got gari ma ok nyal kwamo kama samoro kiteng'enye gari mabende ok nyal banjore yo mayot en mana Toyota Hilux olos koda teko mathoth malich mokalo sani endi nitiere gimilungo kanyo ni discounts kibao gimilungo kanyo ni yard mora mar Sifao Mobility ibro yude nengo mayota enya kasto bende mago offers mantiere kopogore gi mano nitiere services makadiponi samoro in koda nyagari ni ndite de kao idwa dhi timo services to yudo ka samoro in koda ber kata opunguza ni gik moko mathoth ahinya koro Toyota Hilux niendi yudore e kindego eko ma iluongo ni Toyota Hilux single cab ma en 2x4 kachiel koda bende nitiere 4x4 ma power mara iluongo ni 110 kilowatts kW kasto bende ng'e maber ni Toyota Hilux niendi sani koro nitie gimiluongo ni Hilux Owners Club inyalo bedo jakanyo mar mondo mimoko kuom ber mana wacho ka dipo ka in bende yudo idio star 519 star 44 hash sawa idio star 519 star 44 hash to bas ibedo jakanyo ma ponono ni kidhini dhi nyiew kamoro bende dhi kata mana ni dwa loko nyamburko niendi imondi kao moro machielo to yudo ka gik moko ber yore oyawre ni koro tujenge pamoja tujenge Kenya na Hilux with Sifao Mobility 107.1 Ramogi FM Maramogi Atito Kafaya oyawre iluongi ni ng'a Maba na Baswendo chama mayom kidoke ot da chama mayom ningejikana nipiga mang'eyo ga ber ng'e onge yuto an mamiega pesa ero chien kujo zemo nyalo kano katen moro kata 20 moto onyalo koro wachnya
Jaode na ng'e chunye kawuono onge ung'ang'o budget. Iwuok e ot to nyisi ni onge gimoro kendo kata imbi neno nikech ng'ama idak gi ng'eyo oonge go adier. Moko ka gi chunyi ng'e ni chunyi ng'ato ok nyal ng'eyo nikech kata imbi jaodi miragono ing'e ni pinya ng'e chunye. Ang'eyo. Yes, koro dhano kod chunyi Nyasaye mong'eyo. Onyalo bedo godo kare moro opando oketo koro kiwuok ni to ogolo tiyogo. In gadier? An gadier Solomon. Okay. Ichama chama maber ma ichiwa chama manindo teri. Kabisa ya kafaya. Danga timba. We. Ma ukipiny karanito madam Nyasaye menyigi to betari adi mara mogi. Alo? Kafaya. Oyawre. Oyawre. Iluongi ni ng'a? Maro dano nyacho ndamwe. Alimo ke na mesa machamo mera. Adier? Ndi mami wale machamo kata kapaka dichi na mejima duna yini. Mara mogi. Alo? Alo? Oya awinji? Mayo Nyaringa. Nyaringa? Yes. Dibed nupimo wiwa koso idwa ng'iyo na kabende onyalo question gimoro ma samori kelo ne mane okopar. Parenia. Anan gimoro ma chamo ma mode pimo o chamo motiel boko to nyino akanye. Bora ne chiemo mo yien kiri chiemo lanji sapa oko dwa ng'eni golo kanye. Makata nyieke momiyo okelo ni. Kata nyieke na ema no mieno pia yudo ringo royo yudo gweno yani dinitore no ko ng'eni golo kanye. 107.1 Ramogi FM. Ine maeri nyathi japuonja chieng'e mahero. Ine maeri nyathi japuonja chieng'e mahero. Ine maeri mam nyagilinda shemeji. Ine maeri mam nyagilinda shemeji musiepna. Wadi gipeth wenda biro gi nyasi okeu gi David. Wadi gipeth wenda biro gi nyasi okeu yangere. Wenda nitaseto nerang'iny jopiny wuoyo chiwo duoko. Wenda nitaseto nerang'iny tumena gima puonjo piny. Aduogo na weru milinya nyapuonjo osiepna chiel mahero. Anadwa na wera chieng' na jatuka chiel mang'eyo. Dhiambanwa na wera milina jangecha chiel mangeno. Ne watudore gi remo nokotimno kata wang'yo. Ne watudore gi remo kimba ne onge third party. Ne wari waruse chunywa nokwadhi e kanisa. Ne wari warus kendwa nokoriwa gi father. Ne wari waruse chunywa nokwarwako rinda. Nikech waherore gi minina kindwa ga chieng' otwere ti. Nikech waherore gi minina kindwa ga chieng' otwere kendo poto. Ine maeri nyathi japuonja chieng'e mahero. Ine maeri nyathi japuonja chieng'e mahero. Adong mana gi dakika maromo abiriyo kende tatimo draw kaendi mar changamkia Krisi di star 236 star 36 hasha star 236 okay star 236 star 3 hash. Kechongeno tedo ne jaera ni dhiambo wadiga wino. Kechongeno tedo ne jaera ni burga kinyi Dorothy. Kechongeno tedo ne jaera ni burga tiene Elizabeth. Kechongeno tedo ne jaera ni dhiambo wadiga piyo musiepne. Ine maeri nyathi japuonja chieng'e mahero. Ine maeri nyathi japuonja chieng'e mahero. Ine maeri mam nyagilinda shemeji. Ine maeri mam nyagilinda shemeji musiepna. Kendo gimomiya wero ledi nyagipolo mageno. Gimomiya sika sungo ledi nyagotoi mageno. Sambani doingo yang nyagipati chungu mos. Oyero shide mabeyo
ema bili pedona nikechunge no pedo ne jaera ni burgo de Sicilia nikechunge no pedo ne jaera ni burgo kumu Angelin nikechunge no pedo ne jaera ni diambo ade ganas nikechunge no pedo ne jaera ni diambo ade gatieno musiepene ine maeri atija punya chienge maero mama ine maeri atija punya chienge maero ine maeri mam nyagilinda shemeji ine maeri mam nyagilinda shemeji musiepene Udiamo sila urkamireri Manuti pasa playa Udiami motonaja udistela tieng nyar kabuot Manomi kai Jaki motona Madam Justine Manaja punya Maria kai nyandenga primary kanyo Siapa jom pinyu weo kodi maber Yoge me badi Animerna Kena eri jave Padaga daga kwa la moda kirito managinu Animerna Kena eri jave Padaga daga kwa la moda kirito managinu Yangu isingo mwando Anasingo ni manachunya Akasingo mwandu marumo Nyalukwanda era Chuo singo geche mama Anasingo ni manachunya Akasingo gari mato Nyalukwanda era Chuo moko tango pesa Anachigo ni manachunya Akasungu pesa marumo Nyalukwanda era Chuo tango pesa Anachigo ni manachunya Akasungu pesa marumo Nyalukwanda era Mama ni berna Keda eri jaber Wadaga daga kwa la muda kirito managinu Ani berna Keda eri jaber Wadaga daga kwa la muda kirito managinu Ni wasungo figa Doini chihu na manachuni Delu kwe rumo kisungo Nyalukwanda era Nirivio modi Inichiu na manachuni Ikidonye magoja bere Nyalukwanda era Nima miti kikue Kendo miti kingamiero Mimo daga daga kwa la moda kirito kiluor Nima miti kikue Kendo miti kingamiero Anwa daga daga kwa la moda kirito kiluor Mama Animerna Kenda eri jabe Wadaga daga kwa la moda kirito managinu Animerna Kenda eri jabe Wadaga daga kwa la moda kirito managinu Wewe dakika chiko toromo sangwen Tutu Rafael Tepese musiepna Aworo sada adwa somo ote kae kadipodi sabone nyaloloso giminungo kanyo endo ni voice note pia tim kama nendo to kikwi wilka ni na nyisika ni sani ndikoro kaidwa ni bedja kanyo mar Hilux Owners Club to inyalo dio star 519 star 44 hash okay samoro bende in katamana wo ja won hardware to intire koda nyamburu komaga Toyota Hilux gi kimangeny bedja kanyo mar mondo mi iyud ber mathoth ahinya momako koda weche gwe komag samoro katamana discounts ka samoro nyiepo kana kuom ranyisi sani ndi Hilux ni ndi Toyota en gari nendo molos maber mabende ibedo ka nitiere kaka sani ndi gigo nengo piny koro sani ka idhie yad moro mar Sifao Mobility to ibro yude e nengo mayot ahinya en gari motegno ma jogo ekoma gin jopuro ng'eyo kendo yie godo ni en gima ber mogik malich mokalo to jogo ekoma bende samoro gin jo ala kaka nawacho oyie godo to ne jogo ekoma samoro to ting'o gik mapek joma timo transportation sector kama endi magi mae gari midwaro sani nyakwara mogi iluongo kaendi ni Toyota Hilux ma owuoka Sifao Mobility kwa hivyo pamoja tujenge Kenya na Hilux Wajima biro ketu karapar Wameta biro ketu karapar Wabila biro ketu karapar Wamora biro ketu karapar Gigi biro paro gondalo Gigi de timo paro gondalo Ka igi ni biro paro gondalo
Tengo pecado de chelo para gondalo. Papi yo tiro para gondalo. Pasa ver humo de chelo para gondalo. Mi waduera tiro para gondalo. Yay! 07 ndo mapio pio Nyakwara Mogi. Mondo wangina nendo chalo nade. Ero kama na nyati. Ero kama na nyajo Facebook. Akitu gine Facebook. Ero ka en yuarwok mamoro bang moro. Okay. Sasa, mara Mogi. Don't radio pay nyondie. Saya kate radio. Yes. Maricho lela wudu Migori. Rich Bachegni. Iwi injo siepna. Gima chalo kamana ni kaka Rich. Abeda mesa no ni atogino. To chunya maiye uoyo ni to oyudore nade. Awaya getong kende ni amang na duga lisi godo kuon. Ere kaka chak wuok chapat gi gweno ama wuok chapat mchele gi ringo. To no kwera maber ni oonge gimora mang'eyo bang'e ni oonge gimora mora mogik. Yes. Abi. To ichwowa ga saidi. Ichwowa to wang' ni wating'o gimora mora Karabao, gimora mora wadhigo kaka faya. Awinjo akichwowa to wang' ni. Abro oro ni gimoro ka lig to wasedhigo. Ang'o midwa oro na? A reject chon. Abro oro ni linga kitiri. Era midwa oro na mondo reject chon. Meke kisa jogi ni jogi pok noting'o to wang' ni jogi ting'o gigi te tadhi oro ni koro kiki reject. Wela ine ng'ato bwana. Mara Mogi. Kapawa. Oyaore. Oyaore ina maja ni oliboka rigene yoko kata bonpa ka umura wasle ka usomle bwana basa kinjo. Omna ka umura megini na ka ka patiti no ken ngat mapate de pe. Me pate kiyo ke no no awat matimbo ke no no awat na mine proti mo ka jimmo ko ka tiene na yuka dito me ma wa to alge ko logo moro. Aka ka mat manerie pat mane pate kiyo. Ote matek mo ni ka na onge moro ko moro mami yo machiro ka ko ko ka na wa di ko ka ko mane ni ka moro. Abijo o kwa ngoni. Kata kwa ni ka. Desi matia mamo, pinisi nyamoro kena kina uru mena peka moro, tukora abenya katima tek mamin materia, totongme, unegocha mzene kogocha mango. Bimanyo gas mopodhi e nengo moyweyo. Yud Mengas 6 kg mabiro set kuom siling 2,999 kata 13 kg set kuom siling 7,500. Yuatole namba 0728 096 666 sani. Yagi Noel Nguya Amuna yonze te ambila Epesi mbila epesi mafuta Epesi nsamba mpena mpose Linda lala Na matanga na feti ataba kachango Epesi mayebo na makokolo Mama Marie-Hélène Nguya Mwasi ya moto Amuna yo sokeza kisi Yebisanganga bakisa ba rituel Bosora kolinga yo ekoma encore plus Carletti et Sylvain Tenkam Kairon Nazana nga ivronye ya bolingo Nalangwa